machiegni en odiochieng' maber. Odiochieng' maler mar Ruoth Nyasaye omiyo thuolo mane odiochieng' ma kawuono kamoro amora minenowa. Warwaki ni machiegni odiochieng' ma kawuono tarik 12 dwe mar 9 dong' mana ndalo achiel kende. To wachopo kanyo chamo muma mar William Ruto jatend piny moyier. Mano koro nyiso ni tend Uhuru Kenyatta chopo e giko. Telo manyien donjo, telo mar William Ruto jatend piny moyier. Ok ni machiegni kamoro amora mantie kamage moko kuom weche madhi rango odiochieng' ma kawuono kochako sani saa 12 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Nyinga Oyaore nyakwara Mogi Ajwang' kamoro amora ma intiere, ageno ni bedo kod giko dira makare kendo odiochieng' ma kawuono iseikori makare mar dhi e kari mar orak kama bende yude yuto mari ma pile ka pile mana kaka wan okinyi ma kawuono wasemondo kae mar kelo ni chenro marwa mar Rupiny, chenro mabiro ni pile ka pile e TV mari mihero mar Ramogi TV. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Oyaore janeno mar Ramogi TV kamoro amora ma intiere, en geno mara ni bedo kod odira makare. Gisani ka korwa chopo e chakruok mar juma akoi mar mondo mi bed kodwa e kor juma ni koka mano odiochieng' ma kawuono en chieng' wuok tich. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama ma bende dhi rumo saa 6 mar odiochieng'. Lunga ni Sharon Ong'aw. Sharon Ong'aw. Ichiona de Sharon. Achio maber. Weekend mari? No bedo maber. Na yueyo wan kare okinyi ma kawuono asechopo orak dong' Nyasaye ber. Waduoko nero kamano duto. Amba chio maber Cleophas mak mana yi. Weekend obedo ma smooth. Wang'ni ok idhi e gwenge ma Kisumu, ok ilimo gwenge mag Seme kocha. Ne odong' mana matin to koro nikech nitie nyasi moro madhi bende chieng' ngeso mabiro. Nowacho ni wakete mana piny matin tarik 17 wan mana ndara kendo. Wachomo Semerata. Kotiko to duogo Kisumu Nyalenda. To duogo Kikopey. Dibed ni utero dhok Semerata nikech ang'eni nitiere achiel kuom mawuok kono. Ambe mara obedo maber. Wagone Nyasaye erokamano, yueyo nyaka iyue maber mondo kochopo chieng' wuok tich. Kalore ni kich moke wuok tich idhi adhiya kamano nyaka chop chieng' tich abich. Kalore ni juma ni gik mathoth timore kochopo odiochieng' ma kiny obono ka jatend piny moyier mano William Ruto ka achiel kod jalupne chamo muma. Bende ikore ne chamo muma. Oseikore ne chamo muma kalore ni ene ma jopiny noyiere, kalore ni ene ma koro biro telo ne piny Kenya kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Nyaka koro warwak telo mare yo makare kendo ji duto oikre mar tiyo kode. Mana kama nyakwara Mogi Ajwang' akia ni inti ikori nade nyasi ma bende itimo odiochieng' ma kiny. Bende odiochieng' ma kiny nyaka bed wanyis joneno magwa ni en holiday. En chieng' ma bende koro kidhi tich ka idwaro chopo e paw tuke ma Kasarani kacha in thuolo. Paw tuke ne oting'o ji 60,000 koro rwaku te. Kama oting'o ji 60,000 jatend piny moyier Rigathi Gachagua bende osingo kacha ni odhi golo mitokni, odhi golo buses madongo mondo kaw jo kanisa mawuok e kuonde mopogore opogore e piny Kenya mondo bi. Nyalo bedo ni jogo maneno akaw ni jogo minyalo kaw gi bus kama nyembe di wuok e gwenge ma Nyeri, Murang'a, kata wuok e gwenge ma Kisumu bende dhi kaw gi bus. Ai miyo mana pachi chenro makono ka pod odhi mana nyime. Odiochieng' makono kama ikone gik moko malach. To gima ne aneno ka wantiere apayano ma Thika super highway bur Nairobi ka osepang bendera. Pang bendera re kiwuok yo Manangara ka kimake nyaka Kasarani. Mana bandera mar Kenya Nairobi County kagere kata miso ne ikruok to giseketo mangani nikech mana apaya ma jatend piny moyier William Ruto dhi tiyogo. Mana apaya ma jatend piny Kenya masani ma bende dhi wuok e episode chieng' no makiny mano Uhuru Kenyatta dhi tiyogo kawuok e kar jot mare mantiere bur Nairobi. Kendo bang' chamo muma William Ruto bende biro ka donjo kanyo e kar jot mar jatend piny. En gimoro marito odhi timore machalo na odhi chiwo pala mano ko buonjo kata kamano ng'iyo ng'ama jatende en mago weche mano timore juma mokalo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono to akielach kasekelo weche manyien Joyce donjo gi nonro mar gazet. E nonro mar gazet bende gik moko ma bende aneno ka gazede ma kawuono temo menyo. Gin gigo ma bende ibero pargo jatend piny Kenya mar 4 mano Uhuru Kenyatta. E kinde ma bende odiochieng' ma kiny telo mare mar higni 10 ruma yanga. Nitiere gigo mabeyo momenyi ka achiel kod mago maricho momenyi. Duto ma bende wabiro kolo ne nyakwara Mogi Ajwang' e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Tok mano Sharon Ong'aw biro donjo kod twak mokwongo. Twak mokwongo nyakwara Mogi Ajwang' biro mana bedo kwa twak e chal mar siasa. Mathoth osetimore odirani. Waneno jatend piny Kenya moyier William Ruto ne olimo gwenge ma Meru odiochieng' manyoro. Duto te bende wabiro bedo kwa kolo josiasa ma Kaluni winjo kata mno tiende amolo gima bende nowacho odirani kwacho ni moko nitiere kuom jotelo mamoko ma bende nowuondo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Koro duto te chakre saa 1 nyaka saa 2 wabiro bedo kwa kolo weche gweko mag siasa ma bende notimore e odirani eri. Koko manyakwara Mogi Ajwang' chakre saa 2 nyaka saa 4 ng'eni pile ka pile chieng' wuok tich wantiere gi chenro
mar kaka wanene. Bang' mano Cleophas donjo gi twak e chenro mar mbakoro. Koro e mbakoro ka wadhi rango ni chamo mar William Ruto dhi timre machal nade mar Rigathi Gachagua ikiro kosekete yo machalo nade dhi bedo kod jakanye kamiti mochung'ne wacho donje apisi mano mar jatend piny moyier mabende wadhi bedo kacha kawarango gigo maleng' mosebedo kar kacha gik mage ma itimo ma samoro ok ng'e tiendgi tiend chiwo palacha to en ang'o nyabedo ni samoro nyabedo gi lony kong'e kata kokia to dhi penjo mana penjo mondo mi wabed kod ng'eyo duche makiny gik mage ma dhi timore to donje apisa mopogore opogore yiero mar jo wacho ni jotend migepe idhi time yo machalo nade nyaka sani be nitie maleng' nitie jogo ma nyabedo ni idewo wengegi kotore kod gwelo kata yiero mag jotend migepe makamae kochiko mago to nyaka romo jongo donjo weche manyien bende mawakil ni sabich nyaka saa 6 mana mondo mi bed kod ng'eyo ni gik mage matimore kor gwenge kotenore kod mago weche manyien ma bende wayudo kendo wamedo mana choko mondo mi wakeni kamoro amora ma intiere e piny Kenya tudi koro kochako sani nyaka sana mangorom saa 6 mar odiochieng' mbui mar Ramogi TV kama ontiere live yudo wakacha Ramogi TV Twitter YouTube kachel koda Instagram marwa tudi koda bende Cleophas Oluoch Twitter en Cleophas Oluoch nyakara Ramogi Jwangan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok gi Instagram bende yuda kacha @JoyceOduor_. Nyakara Ramogi Jwangan kitudri kod jowetego amano Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor an bende tudri koda e mbui maga duto te mantiere pacho ka duto te iyuda @Sharon Ong'aw Machiegni nikech ma en Rupe mokongo we wakongo thond weche manyien nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji odhi e yiero nyaka samitimo yiero in ing'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan Bomas Tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Oya oronyo koro Ramogi Jwangan machiegni weche manyien mag chenro ni mar piny yiero mar Kenya higa mar 2022 nyinga Cleophas Oluoch wacho kod weche manyien wayudo kanyo ni lit ma pod nie chuny jokanyo mag duond bura mar ODM ewi duoko mar yiero mar kom ten Kenya ne onyiedhore tinende jotend ODM ne ogolo ywak ka wacho ni chalo ni Raila Odinga ne ondhogi kod jokanyo mawuok e riwruog siasa mar Azimio la Umoja jaod bura mar Rieda Otiende Amolo Oloso ka bende ne owacho ni negisechich ka motelo ne kata yiero ni nitiere jok moko mane wuondo Raila Odinga jachung weche marwa Ken Muga nigi lerno kod IEBC manyocho yango William Ruto kaka jatend piny moyier ka bang'e to duoko chako luwe kowuok e doho maduong' mogik manyicha ne ochwe opuodho loch mar Ruto jo ODM ka otelne kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo golo ywak ni miriambo moko chalo manie Azimio la Umoja ka wacho ni negi chich kata kapok obagi yiero. Dr. Guru moro to nyaka wawachi nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji odhi e yiero nyaka samitimo yiero in ing'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan Bomas gi wuonde jakom nyaka dakika mogik okuodo ka to koro nyaka wuogi. Jotend ODM ma oloso e kar chung od bura mar Gem e yik mar nyamin jaod bura Elisha Odhiambo okoni jatend Kenya Uhuru Kenyatta nyocha ne siro Raila gi chunye duto makmana ni ji moko moluoro Raila to kod mamoko bende oluoro Uhuru Kenyatta owuon to nyocha ne wuondo gi awuonda. Wan kaka jo ODM koro nyaka watim gimiluongo ni reflection. Reflection ma nyaka watim en ni nyaka do away with psychophancy. There is some psychophancy moro ma too much ma is misleading gimutiendo wachocha nyaka wahakikisha ni psychophancy no watieko kendo joma nyojo se abrogate themselves nigire maging'eyo magara kimi gi pachi ni ana feel no nego watime kama to gin ging'eyo ang'eya ka gima nonyuol gi knowledge all knowing en Nyasaye ok en human being jogo ging'ere we want to urge them ni gi create space
mondo jomoko mane migi ideas to gidak kao kabe otemie nikech ng'en koro watimo gimiluongo reflection. Bende giseyo doho maduong' mogik mar Supreme kuom chane tiyo kod weche moko magiwacho ni ne nyiso achaya kanchane igolo ng'eto ewi bura mar kwedo yiero manchane ochwal gi Raila Odinga. Jothurwa utiyo matek ugoyo ombulu 6 piece. Baba no hair everywhere. To jogi emotimo judgment marach. Language magitiyogo mokwongo kber. Hot air manade. I'm a linguist. Hot air manade minyalo use professionally. That is very colloquial. Okinyal tiyo gi language machal kamano. After Maraga, we'll have judges that can stand up in honor and with respect to the people of this land. And I'll repeat it and repeat it and repeat it wherever I go. Chief Justice Kome, you have brought shame to the judiciary by rendering a judgment that in the eyes of the people, the ordinary people of this land who fought for you, to make sure that a Chief Justice can have independence, you have brought shame to the people of the Republic of Kenya. Kata kamano jotelogo pod okoni ok en giko ng'wech ni mar pod gin kod geno. Dr. Oburu Oginga kawacho ni kik sigu bedie riwruogno mar Azimio la Umoja gie kindeni. Wawe uru chako gimiluongo ni blame game nwa chako wacho ni ng'ane rach ng'ane nyoti mago waburo wacho bang'e. Sani wakudre uru mondo wariwre uru wabed uru gimoro achiel. Wawe uru chako wacho ni wagol ng'ane wariemb ng'ane watima ng'ono. Mago to bro betie mos tok ni sani nuchako mana gi wach mar riembo ji wan wadwa ni wariw ji mondo wabed uru kanyachiel. An anyalo kono ne wan gi jakom kapok owuok odhi yweyo to wacho ni beduru mos obro duogo kendo obro miwa direction yo mwabro chimo kik thagu wang'e ni lit lakini maduong' ni piny gi geno yawuot luo pod wantie donge koro makre kumora achiel koganda support luo. Gikone gijiwo tend counties mapacho ka inyato mago makaluo mondo mi oket maino e jiwo dongruok kaka geno makoro jopiny nigo. Gima ber en ni nwaloso pend chik makelonwa pesa makata gikwalowa kucho to pesa wa masiaye to biro lwet James Orengo emomiyo Jim gi William wan koro genowa koro ni mana kuombu siaya ka kae makoro nyaka watiye maber. Ken Muga, Ramogi TV. Kwa report makamano ma okelo kanyo kod Ken Muga orangi mago matimore county mamoko magubuki county masiaya koro orangi county machielo wadhie manen governor ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya owuok tung' mosuo gi josiasa masani dar kawuok e kweth mar Azimio la Umoja to gidonjo e kwethno mar Kenya Kwanza. Oparanya owacho ni josiasa makamagi gin andhoke makendo jogo mawero mana gigo madonje igi. George Bati miyo ler mathoth. Motelo ne chamo muma mar jatend piny moyier William Ruto manen governor ma Kakamega Wycliffe Oparanya oseyo josiasa mag Azimio matito ng'wech kadonjo e riwruok mar Kenya Kwanza. Oparanya okoni piny Kenya en piny mar demokrasia kendo josiasa owinjo we bedo andhoke. Quite a number of members of Azimio going to Kenya Kwanza. This is very unfortunate, and if they are being enticed to move, this is an election fraud. We call it an election fraud because you cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Magitimore kinde ma jalup gavana ma Kakamega Yub Sabula oyango ni odhi tiyo gi Ruto kata obiro ni nyocha ne oyiere bwo otiko mar ODM. Sabula okoni ne ochune mondo sir lwedo Azimio ka chunye owuon to ne nitiere e riwruok mar Kenya Kwanza. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, naeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie, mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. 2027 uchaguzi kija, wewe mwananchi utaangalia sera ya mtu.
E kindeno gavana ma Machakos Wavinya Ndeti oluwo ni orito mana mondo Ruto chamuma mondo chak tiyo kode yanga. Wavinya wacho ni atamalo 15 mitero ne counties okoromo loko ngima jopiny manyaka giti gi Ruto mondo giyud olemo mawuok e piny owacho mamalo. Ka seneta ma Machakos Enock Wambua owacho ni ng'at madwa donjo kuom oganda jowakamba nyaka kal mana kuom Kalonzo Musyoka. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja. Tukae na amani, tufanye kazi na rais Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika. Na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Ndiye mimi nakutuma kwa heshima zote, ukifika huko kama ulikuwa umetumwa, waambie ripoti ilifika. Na Senator Wambua amerudisha message. Amesema barabara the only inlet ya kuongea na watu wetu ni kupitia kwa Kalonzo wa Musyoka. Kunyiso ni josiasa nyaka chiw luor ne joma noyierogi kod gima nomiyo yiergi. Jaod bura ma Suna West Peter Masara okoni josiasa nyaka were kod tim mar tiyo gi jopiny kaka ngas mar chopo dwachgi giwegi. Onyiso joluo mondo mi ochung' motegno kendo mongirore kaka gisebedo e kinde mokalo. We cannot lose our identity because we have lost presidency. We will remain to be the Luo. We will fight for our right. And will not be a lesser being in this country simply because Raila is not the president of this republic. I want to tell all leaders who are elected, you should not auction your people. Your people voted you for specific party and for specific reasons. Before you cross over to another party, you need to come back and ask your people for the mandate if they accept for you to go. E kinde ni makoro piny owacho manyien donje telo, josiasa moko timo duto mar bede piny owacho manyien koting'o nyaka jwang'o duond buche mane gichungo kendo miyo gitelo yiero matariko 9 dwe mar 8. Koko report makamano mar George Bati warango kama chalo ayudo ne jatend piny Kenya moyier William Ruto singo biro lando nengo manyien mar mbolea bang' kosechamo muma kaka jatend piny Kenya mano chieng'no mar tich ariyo odiechieng' makiny kaka jatend piny Kenya mar 5. Ruto ne wuoyo e nyasi mar alam mano yuore kaunti ma Meru kama ne owacho ni en achiel kuom yorego mabiro konyo duoko nengo chiemo e pacho ka. Lydia Okeyo nigi mathoth. E nyasi manobagi alap mamaua manokelo kanyakla ute lamo mopogore opogore kar jung'od bura ma Gembe South e kaunti ma Meru. Jatend piny Kenya moyier William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mopogore opogore ma ya alwora mar God Kenya nogoero kamano ne jodak ma alworano kuom sire e yiero mokalo. Achiel kuom ajenda mag William Ruto campaigns mag laro komten piny Kenya ne en bero ngima jopur koro singo duoko nengo mbolea piny koya siling 6,500 nyaka 2,500 kaka achiel kuom yorego mag bero sekta mar pur. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho. Kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Ruto singo ni ma enyo mabiro neno ni nengo mogo dok piny kendo neno ni ngima ombekore ne oganda jo Kenya. Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Look at the coffee reforms and get us good money for our coffee. Look at Mera and Mogoka, get us good markets, give us good money for it. Angalia majani chai yetu, get us good markets and good money. Because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwerigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Ruto bendo singo manyo chiro ni mwandu mag puothe kamoting'o mira kendo kedo kod jogo matiyo marach gi jopur kakeyo kama ok gichuoe. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini mimi na wao. Yet Your Excellency is to assure you that the leadership from this region is solidly behind you tutakusaidia kwa kazi ya kusukuma maendeleo. We are available to you 24/7 na utegemee sisi ukijua ya kwamba uko na jeshi la kufanya kazi.
William Ruto biro kao ten piny Kenya seche makoro piny Kenya ni kod gope buora moya e pinje maoko. Osingo duoko piny dhadho mag gope pachoka kotiyo kod riekni makene bengi mar piny ngima mondo piny Kenya yud hola e bengi no kar kao hola kuom pinje maoko mabiro kod chudo mamalo. I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya as we work together to get our economy out of the mud. I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes. Tuak Maruto ne chal ka gima nyiso ni nitiere jotelo moseiki ne tie sekta opogore opogore makoro rito mana chamo muma bang' jatend piny Kenya moyier chamo muma chieng' tich ariyo. Erokamano Nyalidi Okeyo kuom report makamano. Ikruok ne nyasi mar sidho jatend piny moyier William Ruto koro osechopo atamalo 90 e alap ma Kasarani. Jopiny machano yore nyasi mar tich ariyo no maduchi makiny bende koro ikwayo mondo giyud kombe e alap no. Edwin Okoth mane ntiere Kasarani odiochieng' manyoro miyo waler mathoth. E alap ma Kasarani chieng' Jumapil, ikruok timore koni gi koni. Iluoko konde duto kendo ipedho pap kama jatend piny moyier William Ruto biro chamo e muma chieng' tich ariyo. Kombe osechan kendo ka opogore kod gedo matin ma pod iriwe chumbe gi bepe koni gi koni. Gimoro amora chiegni ikore. Jakom mar aput machano nyasi mar lokruok e tend piny Kenya matimore juma manyien Joseph Kinywa wacho ni ikruok osechopo atamalo 90. I would like to assure Kenyans that everything has been done properly, and whatever is remaining, we believe by the end of today, we will have accomplished so that by tomorrow, even if there is any small commas, those will be things that we can be able to clean in the morning and ready for 13th. I assure you, we are 90%. What is remaining is very minimal, and we believe everything will be on schedule. Kinywa bende wacho ni jopiny machano yore nyasi no nyaka tem mondo chop chon, ka kamano to gibiro bet oko kama ibiro manynegi kaka ginyalo luwo chenro no achiel kachiel. People are required to arrive very early. By 8, people should have arrived because, you know, the function itself seated, because the function itself will start at 10. And to enable and ensure everything moves as per the schedule, you know, constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they're seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. Jower mabiro moro ji chieng' tich ariyo bende timo rako kendo gitemo mondo gimoro amora odhi makare. Nyasi no igeno ni biro bet kod welo mawuok e pinje mopogore opogore kendo joting' ndai mag jotelogo bende ne ofuar kaka nyasi biro ringo. Ne moko kuom jopiny mano biro go wengegi geno ni malo. Rais wetu mtarajiwa alitupromise ya kwamba bei ya mafuta itashuka pamoja na bidhaa vya vyakula vitashuka bei. So kama tarehe 13 ndio atakula kiapo na tarehe 14 ndio wanasoma bei ya mafuta. Nina imani ya kwamba atapunguza hiyo bei. Hata mimi nilikuwa nataka niende Jumanne, lakini itabidi nisafiri kwenda nyumbani Jumatano kwa sababu president atashusha bei. Nina matarajio makubwa ya mafuta kuzudi nisafiri na hata shilingi 800 mpaka Kuria. Hema mantiere bada makora chichni ema jatend piny Kenya moyier William Samoei Ruto bro chame muma chieng' tich ariyo. Jochan chenro maka wacho ni gimoro amora oseket makare kendo dhano idwaro nopong' kae moloyo nyasi moro amora mosetimore machalo gima e higni mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Machielo ayudo kanyo jatend piny Amerka Joe Biden oyiero kweth mar pinyno mabiro chopo e nyasi mar sidho jatend piny Kenya moyiero William Ruto chieng' tich ariyo. E listino mane ochiw kod tend Amerka yangore ni Meg Whitman mabende en jambetre mar pinyno e piny Kenya dhi bedo achiel kuom welo
madhi yuoro e nyasi mar sidho Ruto idhi tene kod Colin Alred ma en apisa ma yuoro e lobo ma Texas, Catherine Mary Fee ma bende en jalup jagoro ma Amerika e weche mamulo Afrika kanyakla kod Monde Muyangwa ma en jalup jatend loch mochung' ne pinje Afrika. Ikruok dhi nyime ne nyasino ma ichano bagi chieng' tich ariyo odiechieng' makiny alap tuke ma Kasarani bore Nairobi. Kamachelo ayudo kanyo weche ma otenore kod chenro mar ik mar mosenino Malkia ma Ingeresa Queen Elizabeth II dhi nyime. Ringre Malkia ne osegole parkingi ma Balmoral ma olu kode apaya to gikone ne gichwale nyaka e boma ma London ne ik mare ma idhi tim chieng' wuok tich mano dhi bedo tarik 19 dweni. Bang' tho mar Queen Elizabeth mar ariyo ma jomariek dendo ni ruombruok piny mar olalo mar piny Ingeresa tich ang'wen, oganda buora ne ochung' e bath apaya e piny Ingeresa mar chiwo luor ne ringre Malkia ma pinyno Queen Elizabeth mar ariyo e kinde ma ringre ne nowuok Balmoral ka orieyo Edinburgh. E wuoth mane okawo seche 6, ringre Malkia Elizabeth ne okalo Aberdeen kod Dundee kane ochung' nyadidek mondo jotelo kod jopiny omiye luor mogik. Magi timore e kinde ma wuode Charles nyosidhi kaka kingi mar piny Ingeresa e nyasi manyotim e boma ma London. 3 cheers for King Charles. Hip hip. Kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo, parkingi mar piny Ingeresa kod piny owacho makono osegolo lai kaka ibiro tim chenro motelo ne ik mare tarik 19 dweni mar 9. Wuok tich tarik 12 dwe mar 9. King Charles III ma en Charles mar adek mobedo kingi e ligendre mar joka kingi e piny Ingeresa biro timo limbe Westminster kama jood bura duto mag pinyno biro yuore kendo bage romo mar timo mos ne joka kingi kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo. Godhiambo, ringre Malkia ibiro ter nyaka St. Giles Cathedral ka otene kod joka kingi. Ringre Malkia bende biro nindo kanyo ka jopiny timone arita. Tich ariyo tarik 13, nyar Malkia ma nyinge Anne biro wuok gi ringre Malkia Giles Cathedral nyaka e paw ndeke ma Edinburgh ka itere gi ndege nyaka Raf Northolt. Ndege moting'o ringre Malkia igeno ni biro donjo London kowuok Scotland nyiriri machuok kapok oromo saa 1 mar odhiambo. Bang'e ibiro tere nyaka parkingi ma Buckingham ka lam ibiro bagi e kanisa mar St. Anne's Cathedral. Tich adek tarik 14, ringre Malkia ibiro gol Buckingham koting'e gi nyamburko moyiedhi midendo ni gun carriage ka itere Westminster bang' saa 8 mar odiechieng'. Jolweny biro pangore bathe koni gi koni ka ikowi gi farese mag loch. Jopiny biro yudo thuolo mar neno kaka ikowo ringre Malkia e wuoth mabiro kawo dakika 40. E Westminster ibiro ket sanduk moting'o ringre Malkia kamoyiedhi. Eka ibiro ket kondo mar joka kingi e wi sandugno ka jolweny 4 ma jorit biro bedo e kona duto mag sanduk karite kuom seche 24 odiechieng'. Jadolo mar Canterbury, Justin Welby, biro tayo mesa machuok ma ibiro yuorie kod King Charles mar adek. Tich ang'wen tarik 15, ringre Malkia Elizabeth mar ariyo ibiro piel e yor nyadhi ma iluongo gi dhongere ni lying in state e od Westminster kama obiro bede kuom ndalo 4 motelo ne ik mare. Kuom ndalo 4 go magin tarik 15, tarik 16, tarik 17 kod tarik 18, jopiny biro neno ringre Malkia kendo chiwo luor margi mogik. Okinyi ma tarik 19, ringre Malkia ibiro gol ka itero nyaka Westminster Abbey kama bang'e ibiro tere Wellington Ark eka obiro chwe nyaka Windsor. Nyamburko moyiedhi bang'e biro kawo ringre Malkia ka itere St. George's Chapel kama ibiro time nyasi mogik. Kamane George Bati e kinde ma piny mangima pod chwalo otegi makuyo bang' tho mar Queen Elizabeth II, Benson Jege achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar Kenya kowuok e lwet jowagunda. Bende koro oyudo thuolo mar chiwo rapar mare kowuok kuom tigo mane Queen Elizabeth II ne omiye kapok piny Kenya oyudo loch. Sigan Benson ilerono kanyo kod ripota marwa Judith Omondi. E karo nyango e gweng' ma Kang'aru, wuoth terowa nyaka e dala jaduong' Benson Njege. E hike mar 98, Njege pod nyalo wuotho kendo timo achiel ariyo moko e dalane. Benson Njege en achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar piny Kenya koa e lwet jowagunda. E kindene, okoni en owuon ne oneno Malkia Elizabeth mar ariyo kendo ne gichalo mana mbese.
miyo lipot mar tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo en gino maumule mokalo. Wakati nilisikia Elizabeth amekufa na ni kama walikarango, kwa sababu mimi nimemupita miaka 2 tu. Kwa hivyo ni walikarango, na mimi namjua ni msichana alikuwa mzuri sana. Pale ya kwanza nilimjua akiwa msichana. Ethuolo duto mane jaduong' Njege odak mar kedo ne loch mar Kenya ne ok ong'eyo ni noyud puoch kuom dhiro oganda e gwenge ma Kirinyaga e kedo ne loch ma pacho kae. Ne otelo e loso bunde mane gitiyogo e kedo. Ma ne omiyo yudo mich koa kuom Malkia Elizabeth mar ariyo. Mich mane omiyo oketo Elizabeth e chunye kaka miyo ma ogeno kendo ohero. Mimi nakumbuka Malkia Elizabeth kwa sababu mimi nilikuwa mpiganaji wa Mau. Nilijua kutengeneza bunduki. Nilijua kutengeneza nguruneti. Akamwagisha gavana yule alikuwa akiitwa Mberi, yule alikuja kutuba uhuru. Akamwambia anibe mendo kwa sababu hapa Mutiri ndio walikuwa wakitengenezewa bunduki. Ndege mane oting'o Malkia Elizabeth mar ariyo kodok Ulaya ywago wuon mare emane jaduong' Njege oneno mogik kapok lipot mar tho ne ochopo ne oganda Tich Ang'wen juma mokalo. Kwa mimi ngitoka Mombasa ngeja hapa kuoa, ngaona ndege ikiwa juu na mimi nilikuwa ndani ya gari la moshi. Mtu mmoja akaniambia hiyo ndege ni ya Elizabeth, anaenda Ulaya kwa sababu baba yake aliaga dunia, yeye anakwenda kupata madaraka ya baba yake. Kata obedo ni wuon Malkia ne onindo, Njege koni Malkia Elizabeth mar ariyo ne dugo kinde ka kinde. Higa achiel bang' ka piny Kenya oseyudo loch mar timo limbe e gwengego ma Kirinyaga, ahinya to e magawa mar Castle Forest ma okoni ne oger kod wuon Elizabeth, George manen kingi mar 6. Wakati alikwenda kaingia katika madaraka, alikuwa akija kutembea kule Sagana, mkawa yule uliko mlima Kenya unaitwa Sagana. Kutoka hapo alikuwa akija Kirinyaga, mkawa ulijengwa na baba yake unaitwa Kasho. Alikuwa akiitwa King George, na ndiye alikuwa baba wa Elizabeth. Malkia Elizabeth mar ariyo ne owito ngimane Tich Ang'wen mokalo kendo kare okawo kod wuode makayo mano King Charles III. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora muke juang mano sigana mamita yenye kowuok kanyo imbe nigi raparo mane gimitimo sani be ng'ato biro pari parane matut kuom wach machalo kamano. Nyinga Cleophas Olochero kamano kuom koda e thuoloni duto mane wan kodi ka wakilni weche manyien okinyi ma kawuono. Wagonero kamano kata jogo mobedo kodwa e mbui moro mar Facebook kacha. Gideon Ndaya wacho ni mar Ogo Kabondo wacho ni kan sani ni Kajiado yawre uruke na moro kodwa yenye chen mar Rupenyo. Onesmus Tito wacho kacha ni count me in. Kennedy Oluoch wacho ni good morning aneno Rupenyo kowuok Kilifi County. Erokamano ahinya Eriko Keo Kizito oru ugwe nyaka Imbo Nyandwat nyaka Milambo. Ramogi TV ler kapamba. Ramogi wacho kanyo ni Robert Ouko ja Welding count me in. Mambo leo Kukech Estate Mwalimu Winnie Mboya beneno kani county ma Kisumo. Erokamano ahinya kuom kete mane Ramogi TV. Wadonjo kod noro magazet kod nyawadwa Joyce Oduor. Kikini mabori medo mana kete kaya waduogo mana bang' yweyo maduno mwaka osani. Yud chudo maromre kodi kaito itiko. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Be in kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Nyakoni ok pek. En ranyisi mar hera manie kindwa. To hera no onge ng'ama biro ketho. To ji duto tek kae modak e odni. Wera mana ng'ata chiete ma bende jaoda be ohero. Tapki gidhi han nyaka riwarus kendo. Mondo mi gichak ngima manyien. Wakai. Mama Nasai. Winja. Mae kum mami. Wakai. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Oyaore nyakora Mugia Juang kamoro mora ma intiere okinyi makawuono machiegni e nonro mar gazeta nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugia Juang kaka pile okinyi kokinyi wanono ni gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard mabende wantiere go de studio kae. Kabende ntiere gazetno mar Daily Nation mabende inyalo nyiewo mar mondo mi bed piny isom e yo makare. Okinyi makawuono antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch mabende osekelo ni weche manyien ka koro gie thuolo ni wadwa mana lidho moko kuom gigo mabende nitiere gazeta mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Cleophas machiegni kende nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano ahinya koro wadonjo e kidieny machielo. Wadwa mana lidho ne giwamigi siso kaluwore ni saa bende tin weche mang'eny. Momore bodhi nyiewo. Mana kamano nyakora Mugia Juang wantiere kod gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard okinyi makawuono ka weche mabende waneno komi pek Cleophas e gazede ariyogi. Waneno ka picha mar jatend piny Kenya mar 4 mano Uhuru Kenyatta ema oketi e gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. E kinde mabende wanyalo choni odiochieng' makawuono odiochieng' mare mogik Compton Kenya kaluwore no odiochieng' makiny koro kawo gigo duto mag telo to keto e lwet jatend piny moyier mano William Ruto. Chenro mabende biro bag kanyo e alap makasarani odiochieng' makiny. Kawuono odiochienge mogik kiny ka Ruto osechamo muma to koro no bedo kacha koro ka osego riti Uhuru Kenyatta osego riti ne osiepne mane gidonjo gi apisi higa mar 2013 kendo gidonjo e apisi kendo higa 2017 sani koro en thuolo machielo mokoro nyaka chiw telo kendo mane yaoni wach mantiere kanyo mapek odiochieng' makawuono gik mag juma mokalo kacha gigo maneno kacha katimore mano ting'o chiwo wachno riti kata goyo riti mogik ne jatend piny masani mabende en komanda mochung'ne jolweny mapacho kae Uhuru Kenyatta. Aoni odiochieng' makawuono en maduong' ahinya e historia mare kaka jatend piny Kenya mosetayo Kenya kuom thuolo mar higni 10. Kata kamano ka wachaka yanga kod gazedni mar The Standard okinyi makawuono kopogore kod mano thuon wach mabende gazet mar The Standard omiyo pek kawuono gindike kanyo ni The Last Act gino mabende jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta igeno ni biro timo mogik mano en kautelo mar keto e lwet jalupne mano William Ruto ma sani en jatend piny moyier. Ka bende bathe kanyo Cleophas bende gweche mabende jatend piny Kenya moyier
Moyier William Ruto nowacho odiochieng' manyoro ka bende owacho ni weuru cartels gi abiro tiyo kata abiro neno kaka yo makende mar tieko cartels mantiere sectors mopogore opogore e pacho kae. Mano singo mabende jatend piny Kenya Moyier William Ruto nochiwo ne jo Kenya ka jo Azimio bende oket kanyo piny ka bende gi singo mar loso kweth mapingo piny owacho mabende biro keto piny owacho tesre mar ng'iyo weche duto mabende gitime pacho ka. Kata kamano ka wachako kod weche mabende omi peke ito boke mar ariyo mano mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono. Cleophas king'iyo kanyo ka sani koro sani nitiere pogruok e paro e gigo mabende ibiro par godo jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta e kinde mabende telo mare mar higni 10 koro ruma yange pacho kae. Nitiere kwa erango wechego mag thieth gima nyako ng'eni ne nitiere chenro mopogore opogore wacho kacha ne nitiere Big Four e Big Four agenda meke kaka Uhuru Kenyatta kod telo mare mar Jubilee ne gin magi wacho kacha nitiere wechego mag thieth nitiere wechego mag kembe wacho mathedho mwandu mopogore opogore pacho ka kachelo kod chwalo wacho ni keto lwasi makare wacho mondo yudi chiemo wacho ni food security cha bende ka nitiere kar kanyo kachelo kod yudo udi mantiere kod nengo ma wacho ni nengo ma fungruok nengo mag udi wacho ni affordable housing kata bende gina achiel kuom gigo mantiere kar kanyo okenge mantiere kae kachel kod singo mane gichiwo neno ni oganda oyudo tije ma opogore opogore kendo joma tindo yudo tije mano bende omeny kar kae ka koro nitiere wacho kanyo ni Uru's past 10 years gigo mosetimore e thuolo ma higni 10 mokalo e telo mar Uhuru Kenyatta nitiere kanyo wacho ni universal health care ni mabe koro nitiere kanyo ka omako counties mopogore opogore kano chake ayanga mano e county no Manyeri county ma Kisumo county bende ma Machakos kod mano bende ma Isiolo higa mar 2018 mano higa mochopo kanyo bang' mosruok kod Raila Odinga mano bang' handshake kanyo kano osebiro no ka gik mathoth notimore kacha county ma Kisumo no chope county ma Machakos county ma Isiolo kachel kod county Manyeri kai wacho kanyo ni gigo mano tigo kanyo omenda mano tigo e counties 4 giduto romo nade omenda maromo bilion 3.9 mano kan nitiere idho malo kuom ute thieth mopogore opogore mantiere patho kano idho kuom atamalo 43 mane mantiere kar kanyo kachiel kod irango jogo manondiki karango chenro gi mag universal health coverage kachiel kod mano UHC ka irango kachiel kod chwalo chenro mopogore opogore mag konyo keche kinde mano Uhuru nie telo kanyo bende ma piny Kenya noyude muoch mar midhusi ni mar corona kano chope piny Kenya mano higa mar 2020 dwe mar adek kendo kanyo nitie jotich mane omedi maromo 15,234 wacho ni gigi duto ka irango chenro mag thieth noidho malo ahinya mano ka irango sirkal kata piny owacho mar Uhuru Kenyatta higni 10 mokalo kaachiel kod weche mamoko mag loso tije thuolo mag tije kane gidonjo e apisi joisinyano mana malo kanyo gino mondo kanyo thuolo mag tich ne romo nade higa mar 2013 ka wachako kanyo kod higa mar 2013 thuolo mag tije ne nyalo romo kata thuolo mag tije mabende ne obedo ne jo Kenya i pacho kae ne gin mago madirom 742,800 aka bende ka wang'iyo kaluwore kod nonro mabende oket kae gazedni mar The Standard okinyi makawuono aka wang'iyo higa mar 2014 kwan ne medore matiende ni thuolo mag tije pacho kae ne medore higa mar 2014 ne en 802 higa mar 2015 1844 higa mar 2016 kanye mano dok e piny matin kata kamano pod ne kwan mamalo 832 higa mar 2017 1897 higa mar 2018 bende kwan tije ne medore mak mana ni higa mar 2020 e kinde mabende midhusi mar corona nodonje pacho kae kanye mabende ne nitiere jo Kenya kata kwan tije amaderom 736 mabende jogo mabende no lalo tije gi kaluore koda midhiero mabende midhusi mar corona nokele pacho kae ka higa mar 2021 bende no kanyo ka kwan tije nodoko medore mano ka tok piny Kenya nochako yudo fuongruok mano kotudore koda kerruok mar tuono mar COVID-19 ka bende kanyo ne nitiere kwan tije 1926 to kata kopogore kod mano Cleophas bende waneno kae ka jatend piny Moyier mano William Ruto en sani wacho ni gigo mabende onyalo wacho ni notimo
onyalo mano wacho ni nitiere gigo manotimo kod jatend piny Kenya mar ang'wen mano kochakore higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Parni mosruok e kinda jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga notimore kanyo e higa mar 2018. Mowacho ni gigo manotimore e tam margi mar ariyo e telo gin gigo moko nyal lose kaluwore ni gigo nitimo kod jatend piny Kenya kaachiel kod Raila Odinga. Ka bende nitiere kopogore kod mago, bende nitiere gweng gigo mabende ne gin mag nyayo kwe pacho kae mabende notimore e telo mar Uhuru Kenyatta e kinde mabende nono ni piny Kenya obedo kod kwe e yo makare. Kwa chako kanyo kod gigo mabende notimore dwe mar auchiel higa mar 2022 kama bende negi bago romo mano mar adek maro mar East African Community mago jotend pinje mantiere pinjego mag East African Community mar neno ni kwe obedo makare e pacho kae. Higa no onogo mar 2022 bende negi bago twak makare kod pinyno mar Congo DRC mar neno ni kwe makare obede pacho kae. Magi moko kuom gigo mabende ibiro pargo jatend piny Kenya mar ang'wen ma pacho ka Uhuru Kenyatta. E kinde makoro ne nitiere kacha kotemo rango ni chal mar wach gin mage. Wacho ni rombe gi duto. Wacho ni kerango biro mar DRC mane riwruok mag pinje mantiere Afrika ma Ugwe, East Africa Community kae ne okelo weche mopogore opogore. Mokwongo nyaka ne girang ni arita kwe obede yo makare e DRC kata ka pok odonjo e riwruok no mar East Africa Community. Kata kamano gigi duto notimore ka koro osechopo kendo achiel kuom jokanyo mantiere EAC kendo wacho ni rombe makamagi nomiyo oduoko piny weche mag koko mane nitiere wacho ni Congo DRC kachiel kod nitie jogo bende mane nitiere kar kanyo kweth mane balo kod piny mar DRC. Wacho ni mano en kaka ne jakom mar EAC e kinde go duto medo chwalo mondo kwe obede piny no mar DRC e thuolo duto kachiel koda piny no mar Ethiopia mabende nobedo kacha kaonge kwe kachiel koda gwenge malibamba ne gin kacha kod lweny mane nitiere mane kindgi kanyo noromo kod gi kanyo chieng' wacho ni dweno mar adek higani mar 2022 kachiel koda wacho ni ywaruok mane nitie kind piny Kenya gi piny no mar Somalia kotenore kod tong margi mantiere wacho ni Namataro wacho ni nama mantiere kar kacha wacho ni Indian Ocean kacha ni kanye mantiere tong mar wen mane kanye ma ywaruok osebedo godo matin kamano kano nosetero ng'ur ma kamano bende e dono mar piny mangima wacho kacha International Court of Justice ma bende nosebedo kacha karango ni gigi duto timore nade mano dwe mar 10 higa mokalo ka dwe mar 5 higa mar 2018 piny Kenya nobedo piny mar ariyo e Afrika mar chopo kacha marango ni nitiere free trade area mano machiso ni bedi gi thuolo mar timo ohala e piny Kenya maonge chochni moro amora maonge kata obadho moro amora. Mago okenge moko manotimo ka irango ni e piny Afrika kod Afrika ma Ugwe gigi duto nitimogi e yo machalo nade to kare gigi duto mabeyo mane otimo pod nitie gik mowacho ni pod bo water down pod biro golo gigo mabecho manotimo kendo wang' oganda mamoko boneno ni magi chilo mamieno Uhuru Kenyatta kata ka pod owuok e apis mage mago motis kajo ni major scandals man kanyo kachiel koda gope ma piny Kenya nigo weyo moko winjo chik mabende do ne golo ma do ne golo iwacho kinde ka kinje ni gimoro amora mantiere kod berne bende nitiere kod rachne. Ng'ato ok nyal bedo abeda ni ober tionge kod rachni mano bende ponono kin dhano makare emomiyo kata e kinde mabende itimo nonro kata itemo par gigo mibiro par godo jatend piny Kenya mar ang'wen nitiere wechego. Ang'eyo ni maduong' ahinya mabende jo Kenya biro paro godo en gowi mabende oweyo godo piny Kenya mano kanyo miluongo ni public debt mabende ka wang'iyo kinde mabende no kaos sirikal mano e kowuok e lwet jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. Public debt ne en $1.79 to sani koro oketo kata omiyo jatend piny moyier William Ruto telo to weyo ka public debt nitiere $8.47 matiende ni magi gin weche mabende nyaka sani jatend piny Kenya moyier William Ruto nyaka ne yo makare mar reso godo jo Kenya weche makamage masiko kamiyo nengo mar ngime pacho kae medo idho malo matamra gi nono. En gimoro mowacho ni ka sani bende wuok e apisi nitiere ng'eto mane jor bura ong'ado kane pok gitieko kacha makoro wacho ni debt ceiling makama itere kanye nowe kacha ka nitiere milion iwacho ni trilion 8.47 mano higa ni ka koro ne gitieko to koro sani kama ochore cha Kenya nigi thuolo mar chopo trilion 9
kochopo trilion 9 kanyo rango madhi timore kendo pod inyalo mede ojo gima jatend piny Kenya moyier William Ruto ne owacho nyoro ka nitiere limbe mage kaunti ma Meru mabende owacho kacha ni koro en thuolo mar chako kaola kowuok e kaunti wacho ni riwruoge mopogore opogore mantiere e piny Kenya ka kaola kawuok e grube mantiere e piny Kenya ka ola ma jo Kenya wegi ema chiwo ne piny Kenya mondo otim gigi mopogore opogore magi achiel kuom singo mane ochiwo kogo campaign warito neno ni kochakre odiochieng' makiny sirkal dhi ringo e yo machalo nade. Parne nitiere singogo ma bende nochiwo ne Kenya kata noiso jo Kenya no biro timo kuom thuolo mar ndalo 100 mokwongo. Mago gigo ma bende ang'eyo ni jo Kenya duto kata nyaka Ramogi Ajwang oketo wang'e mar neno ni e thuolo mar ndalo 100 mokwongo mar tenda jatend piny moyier William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua abiro bedo machalo nade. Nyaka Ramogi Ajwang e ito boke mar 2 kanyo bende pod inyalo neno moko kuom chike mane doho golo mane jatend piny Kenya mar 4 mano jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta okoluwo e yo makare kaachiel kod usuru mabende ne okete e kinde kata mago manomedore e kinde telo mar jatend piny Kenya mar 4 masani dhi yweyo Uhuru Kenyatta. Ito boke mar 3 kanyo bende waneno ka nitiere jago moro kanyo Robert Orangi mabende wanyalo wacho ni humbe ne obedo malo kata noidho malo e kinde campaigns ma Kenya Kwanza kalore nitiere wer moro manogolo ne jo Kenya Kwanza mabende nyaka sani oting'o humbe malo kalore ni en korka kore wacho ni ne onge koda mpango moro amora mar chuogo wer makmana noneno ni wer makamano ne orwak makare kod jo Kenya Kwanza kendo ne gitiyo godo e kinde kisera margi mar ombulu amane kindego mane gitimo campaigns e pacho kae. Akabathe kanyo bende wantiere kanyo kod gino mabende jotend kanise sani koro ginyiso jo Kenya mar mondo mi oyie koda gino mabende biro timo odiochieng' makinyen mar William Ruto achamo muma kaka jatenda piny Kenya mar 5 mapacho ka Cleophas ito boke mar 4 kawadhi mana mapiyo piyo. Odiochieng' makiny ang'e ni odiochieng' mabende jo Kenya duto rito kod siso mar neno gino mabende biro timore e alap ma Kasarani odiochieng' makiny e kinde mabende jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta biro bedo ka kao gige telo to keto e lweta William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier mar 5. Nyasi makamano biro bedo e yo machalo nade. Obiro time komor osepondo no biro time kongino. Kata kamano ang'eyo ni jo Kenya duto rito mar neno gino mabiro timore odiochieng' makiny kalure ni osiepe kindgi okosebedo makare. En gimoro ma jo Kenya rito kendo kochopo odiochieng' ma kawuono ka odong' mana ndalo achiel kende gino mantiere mondike e ite mar 4 kae nitiere okil Kamaloka moro mantiere kae ondiko piny kanyo nyinge Joram Omufuoko makoro wacho kanyo ni en kaka onene en Uhuru Kenyatta biro bedo mana kata komako ume kendo obiro bedo thuolo mana mar moso William Ruto wacho ni mana kaka chik dwaro kendo mar neno ni piny Kenya bende odhi mana nyime. Wacho ni mano bende kaka William Uhuru Kenyatta nosewache kacha gino mane owacho kendo noketo e lela ni en odhi mosa kacha kendo chiw gigo mag telo nikech mane gino ma chik dwaro. Koro an korka kora nene mana kaka ondike ka en gino makare wacho ni chiwa telo e yono madwarore mondo Kenya bende odhi nyime. Waseneno kinde mokalo kata bende ka iwacho ni winjruok maregi iwacho ni kaka ne giwinjore sani koro chope tielo machalo nade mani gik moro mabende midbedo kata kirango ni Arap Moi mano senindo Daniel Toroitich Arap Moi higa mar 2002 ne ochiwo telo makamano ne Mwai Kibaki kama chielo to nodhi kure. Mwai Kibaki bende nochiwo kanyo ne iwacho ni Uhuru Kenyatta bende koro dhi chiwe ne William Ruto. Mano gima chik oyango ma ok onyal balo kod chik. Ma achiel kuom gigo mabende ok onyal balo godo kaloni ni jo Kenya nosetimo dwachgi mar yiero jatend piny ma gidwet. Nyaka sani koro nitiere rakruok ma nyaka sani wacho ni jo Kenya Kwanza noseyudo loch margi mano e kao komno mar speaker mano mar Senate kaachiel kod mano mar National Assembly. Sani koro kalure ni gibiro bedo ka gintiere e romo moro mano e gwengego makadho wath nam chumbi mano e county ma Mombasa. Sani koro gibiro bedo kacha mar mondo mi giyier jakom mar duol mar governors. Gino mabende nyaka sani koro bende ang'e ni jo Kenya Kwanza nyalo bedo kod gombo ni gin be magiyude loch mar jakom mar duol mar governors e pacho kae. En gimoro ma nitiere governors maduogo e tielo machielo mar 2 bang' kane oseyombgi e tielo kata dwaro margi mar bedo governor e tielo mar 2 mano moting'o governor mokwongo e kaunti ma
Bungoma mabende koro ni kanyo, mano kairango Ken Lusaka. Jok mabende bire tielo mar ariyo, wan gi Anne Waiguru ma Kirinyaga, tielo mokwongo Mama Kweni ni kanyo, Sakaja ntiere kar kae, kirango Mawajia bende Ahmed Abdullahi, kachiel kod tielo mar ariyo ma Kajiado, Joseph Olelenku. En gimoro ma koro gibedo ka girango, gidwaro remo manyien pau wacho nyalo madhi bedo jakom mar duol no mag governance ma pachoka odhi bedo eyo machalo nade kama achiel kuom gigo mag bedo kata girango governance maromo 47 gima ber gi kom mar governor onge governor mogwel mana governor 47 giduto ka gintiere romo gi makawono madhi ka ndalo adek mano ka gintiere ka dhowadh nam chumbi gidhi bedo kata marango ni gik mage manyalo bedo kanyo ni orange yo makare ka tiel kuom jogo duto mantiere kata nitie achiel kuom jogo mano jaolo wache lo governor ma Kajiado mano jaolo wache lo Joseph Olelenku bende chwalo pache kanyo ko wacho ni oneno ko loso kod governors mawuok e kweth mamoko anyo kweth mar Azimio kod kweth mar Kenya Kwanza bende ngenya sani chali kopoge diere idhi yiere yo machalo nade ka gini governors maromo nade mano kirango kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio wacho kanyo ni giloso mondo migi rangi ka ginyalo yudo sir kuom governors giduto gichalo ka gima gidhi chwalo nying Joseph Olelenku kaka achiel kuom jogo mane giyier mondo obed jakom mar riwruok governors mantiere pachoka. Kata kamani wacho ni jalno mabende ponono biro bedo kod hawi mar bedo jakom mar duola mar governors obiro kao nyaka kalore ni kikao telo to nyaka ikawe kod achiedh nade duto mabende ponono jalno mane okuongo nie bede telo oweyo makoro omi gigo duto mabende achiedh nade duto mosebedo ka kwako counties ene makoro biro kao mar mondo mi gine ni counties mapacho kae odhi mbele eyo makare kalore ni counties bende ne olosi mara konyo japiny mar kelo sirikal machiegni kod jopiny Cleophas yuto boke mar 7 kae bende kinde mabende jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta dhi e yweyo okudhi e yweyo kod lwete nono nitiere ber mathoth mabende odhigo de yweyo kanyo ka bende wacho ni ibiro miye kanyo omenda makore lach ahinya mano omenda milion 34.5 mabende obiro yudo kanyo kaka gratitude mabende obiro dhi godo e rutaya mare tok mano kende bende nitiere osara mabende biro bedo koyudo dwe ka dwe mabende en milion 1.44 kopogore kod mano biro bedo kod medical cover kachiel kod pension mabende biro miye e kinde modhi e rutaya nyako dhi rutaya e yor nyadhi kaka jalno motelo ne piny Kenya kuom higni 10 mano chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2022 to opogore kata gi omenda mantiere kar kanyo imiye kanyo jotich maromo 34 mago mantiere mane dala ne wacho ni home workers marom kamano kachiel koda wach machielo wacho ni koriembo gari mora mora modhi bedo kata ka oriembo iwacho ni geche 2 iwacho ni maene moyiero iwacho ni bangi ga dek higni 3 iwacho ni gari ka gari kacha okonego bedi ni nigi engine capacity kacha matin 3,000 iwacho ni be ni 3000 cc mano mana nyamburko mara no ka utiende gi dongo winyore ka donji od bura juma mokalo kaka machielo bende iwacho kacha ni entiere kod thuolo machielo mar yudo gari mamoko bende thuolo ma higni 3 miwilo mantiere kod engine capacity maromo kanyo 3,400 3400 cc to bingeni ok mano kende ibiro bed kimiye fuel mabende oketo e gache mano fuel allowance omenda mabalanga mar keto mauta e gari shillings 200,000 mano nyalo bedo dwe ka dwe mabende obiro bedo godo ka bende kanyo nengo mar sitima obed mano mar sitima obed mano mar pi kata mano mar simu bende en kanyo shillings 1,300 dongen gima mito enya bedo jatend piny Kenya eme okare jogi dwaro komni nikech koro kirange kae fuel mar siling 200,000 e dwe sitima kache tokens mar siling 1,300 otiyo giga stima thothe ode kanyo wacho kata kamano gik moko manyalo bedo ni achiel kuom gigo manyalo bedo ni lombo ji mathoth mabende gombo yudo kom makama nikech bende kisayude arita kwe mari dong mana kamano gigi duto mantiere kaka jodubuno kata gi ata maromo 25,000 mano gino ma jod bura ema yudo koro jatend piny Kenya koro kadhi e yweyo to otimo nade mana jois koro ka ginyalo mana tieko koro kinyi na toluo kingi to boke mar 8 kanyo Cleophas bende kanyo waneno ka jo Azimio gin bende giwacho ni nyaka koro gilos sirikal margi
mano mapingo piny owacho kata opposition mabende giwacho ni biro keto sirikal mar William Ruto ma jatend piny Kenya moyier tesre. Kaluwore ni kata William Ruto nogo dwaro ni obed kod opposition motegno mosebedo kowacho kanyo ni I want a strong opposition manyalo ng'iyo manyalo menyo gigo mabende sirikal timo kata nyalo luwo machiegni gigo mabende sirikal timo. Bende nyaka sani gidwaro ni kata apisno mar jatenda kwetha mabalo piny owacho en bende nyaka oyud omenda mawuok e sirikal mar mondo mi apisno odhi mbele yo makare kendo oket sirikal tesre mar menyo gigo duto ma sirikal timo. Bende ka wang'iyo bathe kanyo bende nitiere Raila Odinga sani koro okwedo weche maliekore ne Junet Mohamed mabende en jaod burano Masuna East yande ochamo omenda mabende ne onego bed ni miyo agents magazimio e kindego mag luto ombulu e pacho ka weche mabende joma thoth osebedo kalieko. En gimoro ma oganda osebedo ka penjo ni Junet Mohamed koro ni kanye wato ka nitie jodito mantiere Azimio kacha ma ponono ne ma komenda kalure kod oboke mano golo kanyo kod joluwache lo campaign mar Raila Odinga mano Professor Makao Mutua bende owacho kanyo ni gigo duto mosebedo kanyo katimore Junet Mohamed ne onge kod omenda mora mane omule wacho ni omenda jogo mane mulo ne opogore ahinya kod jogo duto manitiere kacha karango ni chenro gi duto otimore e yo machalo nade mane weche mantiere kar kanyo koro wacho chilo makamano gigolo kendo gipuodho Junet Mohamed kendo giwacho gik makamago gin gigo mane girango mondo bedi. Cleophas kawadhi mana mapiyo watie kod wach mantiere ito boke mara 13 mano mar gazeti mar The Standard kama bende koro sani kae penjo kae ni en ang'o mabiro timore kendo kata what next for coast leaders as Ruto forms new regime. Kaluwore ni nitiere jotelo mopogore opogore mabende wuok kadho wath nam chumbi mano moting'o Najib Balala mosebedo jatend migawo mar wechego mag limbe pacho kae kuom thuolo malach ahinya wantiere kanyo kod governor mano Ali Hassan Joho Samboja tuha mago duto jogo mabende ne ntiere Azimio kata kamano Najib Balala e kindegi duto kwaneno ka ne ntiere sana e wechegi mag siasa ka en kaachiel kod George Magoha e jotend migepe mabende wasewinjo ka nyaka sani gioro kwayo margi mar medo bedo jotend migepe e sirikal mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Penjo kanyo ni kwano ginto gigo e nade Najib Balala osebedo jatend migepe wacho ni sirikal mar Uhuru Kenyatta koro tieko kae wacho ni en jatelo mar ariyo ok en gimoro ma ok onyal yie wacho ni wenge ma kadho wadhi nam chumbi ginto gintiere komachalo nade Joyce. Cleophas ka watieko mana mapiyo pito boke mara 14 kae bende koro wanno ka ikruok makoni kod kocha iketo ya lapa ma Kasarani mano ma otelo ne jatend piny Kenya mar moyier William Ruto chamo momodo chieng' makiny ka bende ito boke mara 15 kae Ruto nosingo mar ng'ado oko mago jogo mabende gin cartels manitiere e sectors mopogore opogore pacho kae kaachiel kuom duoko piny nengo mar mbolea e pacho kae ka bende ka wang'iyo malo kanyo Cleophas mana ka watieko gazet okinyi makawuono watieko mana gi kanyo Joyce duor mana kake wache Siaya County koro Governor James Orengo wacho kanyo gidagero kar bero manyasani modern theater iwacho ni kacha koro ka gimoro moro timi county ma Siaya kacha nitiere wacho ni kacha koro dhi ger kacha yani ke nyaka sani gino mantiere itero mana jotuo duto e county ma Kisumu koro nyaka sani nyatime yo machalo nade ka odhi neno ni sirkande ochoro malo mano Siaya County Referral Hospital mochopo nyaka e level 5 mano makoro nyalo kete rang'iny machalo kod Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital mantie boma ma Kisumu kata mano Marashe. Cleophas ka wang'iyo gazet mar Daily Nation gigo mabende gimiyo peke ito boke mar 2 3 4 5 6 7 8 10 kod 11 bende podi gimedo mana menyo gigo mabende biro par godo jatenda piny Kenya mar 4 mano Uhuru Kenyatta. Cleophas akaw kamano yieno mar mondo mi wakaw yo matin gi sani to yo marwa nyawadwa Sharon Ng'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny kik dhi mabor. Ayieni.
chenro en penj laktar kakale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu Matayen and Ruth Otieno. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Nyako Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre saa 12 nyaka saa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ramogi Juang okinyi majaber chien tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2022 dakika bende no kanyo kosekadho bana 10 kende tok saa 1 mar okinyi makawuono. Machiegni twak mokwongo chenro mar rupiny, twak mitayo kod an Sharon Ong'ao. Nyako Ramogi Juang mathoth osetimore, odira ni mathoth bende notimore gi sani korwako no mana seche. To jatend piny Kenya moyier William Ruto ibi bed ka isidho odiochieng' makiny mar mondo mi ochamuma mar bedo jatend piny Kenya mar abich. Koko manya kwa Ramogi Juang kamora mora mintiere iriyo nade chenro
choponi e yo machalo nade. Lines magwa mag ote machok mana kaka pile 3:6 mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Mano Ramogi TV. Tudri koda bende mbui maga duto te iyuda at Sharon Ongao. Gisano daro mana mar mondo mi wanon siasa piny Kenya ochomo kanya. Okan kenda mar sumo paro makama antiere gi janon siasa mungere kaka George Dhawa. George amusi ni oyawre. Oyawre ahinya to kenda amoso joramogi. Wadwa winje, wadwa temo ng'iye kaka piny chalo to kang'iyo e chunya to kane gima dhi pogore ahinya kwa ng'iyo chakre higa 2007 nyaka sani. Koro omiyo kata kabed ni ochal kako chalno to pod wan gi geno nikech sama ng'ato ngima to mane sama bendo time gik monyalo timo. Gisan kata mana kineno kata mana gazeti ntiere gi moro kanyo. Gazeti okinyi makawuono mana kaka jowete wa Cleophas gi Joyce bende noselero ni nyaka Ramogi Jwanga. En nyasi mar goyo oriti. Wang'ini nyasi no setimre chieng' tich abich mar juma mokalo kana jolweny koro goyo oriti ne jatend piny Kenya mar 4 mano migosi Uhuru Kenyatta. Ang'eno duche makawuono koro wapono mana seche to ochiwo lokruok mar telo ne jatend piny Kenya moyier mano William Ruto. Keni George odiochieng' makinye holiday bendi bro chopo Kasarani. Anto kabi chopo Kasarani. Lakini ang'e maber ni jo Kenya duto ok bi chopo kuno nikech paw chatin to koro an kadhi ting'eno dhi pong' magicha nyalo mukore magore kata. To kendo tingo ji 60,000. 60,000 to Nairobi nigi ji 4,000,000. Koro kwa golo ji 60,000 kende ma Nairobi tang'e ni ji mogwel bende moa kuonde duto be dhi bedo kacha. Koro an adwa temo wene gi thuolo gin bende gine Kasarani an asenene mathoth ahinya. Koro to ni bo mana nene mane wang' jowi. An abiro nene wang' jowi. Nikech kineno kaka odhi chalo ng'eyo maber ni osimbo tidhi mi wuodonjelo maber ma odhi bedo gi thuolo mar bende miyo jo Kenya kaka chunye neno. To kapar no dhi bedo gi matek ka ji nie pap kacha. Ng'e ni gimoro kosetimore kata ji kosedawo mokware ng'wono to ineno ka ng'ato fiko ume to yweyo dhi adhiya. To onge ng'ama chako lawo bang' wadgi. Koro nitiere bende ji mana kaka ndalo Yesu be nineno ka nitie jok mano ohere madwa mana thone. To nitiere jok ma ok dware madwa mana negi. Ene kaka bende kata president makoro wuok Uhuru Kenyatta. En bende gima kamano koro timore ne to ok ofulo ni mano koro Uhuru notimo tim marach ma jo Kenya ok dwar. Uhuru bende ng'ato ka ng'ato nigi kuonde ma ene gi pek to gi kuonde ma ene gi tegno. Koro mago bende nyaka wang'iye dhano e ngima mar dhano. Ng'ata kata jok mago koko gin gi kuonde ma gi tegno to gi kuonde ma bende gi yom. Koro omiyo kata obedo nang'o to mane kaka en. To koro kata mana e seche ma bende ikrok dhi e yo makoni kod kocha par ni kata mana jomo gwele iwacho ni ang'eni jo piny bende no rwak kacha mana kaka nosewacho ni paw tuke mano ma Kasarani ting'o ji 60,000. Bende igeno chopo mar jotend pinje mamoko madirom 20 kata mana ka gibiro bedo ka gioro jogi delegation magi piny United States bende naneno jatend piny mano mar Amerika mong'ere kaka Joe Biden bende koro noseoro jokanya 4 mano kotelnegi koda jambetre mar piny Amerika mano mong'ere kaka Meg Whitman ma bende biro chopo e pacho ka. Kendi chopo kata mana mag jotend pinje mamoko nyisang'o e nyasi ma bende koro mar chamo muma mar William Ruto. Chenro mag goyo ombulu to gidonje e ofis bedo ga seche moko matek ne pinje mopogore ahinya pinje mag Afrika. To kata bed mana ni nitiere ng'at mokawo loch ma en ng'at ma otiyo tich marach kendo onego kata mana joge kata otimo mana nang'o. To nyaka iyudie ni nitiere pinje ma bende unge mana lwedo nikech ng'eni ok en mar goyo siasa. En bende mar goyo ohala. Pinje ka pinje goyo ohala. Koro inyalo yudo jok magin ka ging'iyo Kenya to ohala magineno magin kata koro girobo mana gi ondiek ma en kokalo kamoro to muonyo mana gik moyudo. To ndiegno kanyalo yawo ne gi yo magigo ohala kaka gidwaro. To gibira. Koro miyo
siasa no en siasa matek kata marachno ka en marwa kaka jo Kenya gin mano omako mana wan gin to kendo ok omako gin ka ging'iyo Kenya to gineno mana kakanyo kama ginyalo lose pesa mang'eny ginyalo goyo ohala mathoth ma ka ginyalo tudore gi ng'at modonjono kendo koro giyudo mana thuolo. Apa kamne tudruok mabende mana kaka iwacho bende apani e thor wach ka nikech tudruok mag pinje mamoko gi pinje kata mana mar Afrika kata mana piny Kenya sani wangi kata mana pinje moko mabende jirende wa bende wasebedo kata mana kwatimo ohala kodgi e yo makoni kod kocha koro apa kana ni tudruok bende ber ka dhi nyime. Nitiere pinje mwasebedo kwatimo godo ohala inyalo paro kata mane iga 13 mane Uhuru Kenyatta donje loch ne pinje machalo Amerika no kwede ahinya nikech ne en ICC koro wach ICC ni ne ok donj maber gi pinje ma ginene machalo kaka Amerika gin to kano se donje loch ni tineno mana kano duogo luonge makendo ochako eno bio bede White House omie rwak makende omio kata bed mana ni gik moko richo ni tek tiyudo ka ji ka ng'ato osedonjo e ofis to kendo ji koro jok mane ochung' kogar kendo koro duogo bedo mana mayom nikech gineno ka giweyo bwanani to gin bende ohand gi dhi gore piny nikech iyudo ka piny nigo ohala mogoye pinje mopogore opogore to Kenya e Afrika ka Kenya nigi ohala mathoth gi pinje maoko ok ginyalo witowa. Bende mana kopogore gi mano George nwaneno ka jatend piny Kenya moyier William Ruto bende limbe mare koro mokwongo tok ka bende noselande kaka jatend piny Kenya moyier mano bang' bura makwede noseyal makoro lande ni en jatend piny Kenya moyier. Odiochieng' manyore odira ni nwaneno kodhi timo limbe e kaunti ma Meru e rang'iny mokwongo. Koro kevana ni limbo mbare e kaunti ma Meru kama bende nodhi goyo kata mana erokamano ne jopiny okong'o mondo wawinja ne singo ma bende nochiwo ne jopiny kane ntiere e gwenge mag Maua mantiere e kaunti ma Meru odiochieng' manyoro. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini mimi na wao. I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya as we work together to get our economy out of the mud. I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes. Nyakoro mgejuang mano jatend piny Kenya moyier William Ruto kanotimo limbe e gwenge mag Meru. Kanyo bende winjo singo mabende no singo ne jopiny singo mabende kata mane campaigns mage no sebedo kodhi godo mbele mar duoko piny ochumi mapacho ka ken angini nengo mogo to bende nengo ne mgini mala ken en mane nyom mogo koso ina finyo ga mogo. Nenyo nengo mar pesa di. Mana ngio mogik ne dwa mana chopo 200 then around 180 kiani gango I can't remember exactly. Lakini no tech. Nikech king'iyo kuma nwae ka mogo wuok e piny mar 100 to chopo karibu gi 200 mano ok en gima tin. To moyier Ruto kopo ni nyalo donjo e ofis to timo gik mowachogo. Ingeni sani koro siasa no serumo. Koro wang'iyo gik mobidhore ma ng'ato nyalo timo ne jopiny mondo mi kata ji bende chunygi ochako duogo ng'e ni kare wan gi jatelo. Nikech kisebedo jatelo to koro in jatend ji te. Sama no wagoye siasa ka koro waketo tokwa
wadwa ng'iyo ni to gik mano chiko nobiro timo ne jopiny be nyalo timore. To ka koro owuok kapok odonje en godi ndalo 2 to odonje ofis to ochako luoro omedo jiwo chuny ji ni ok odhi bedo ng'at ma dhi keto ji gi kech. Mano di bed gima ber kata kamano ngimane owuon to king'iyo nyaka nochak siasa pok obedo ng'at moro ma chunye nitiere kuom oganda. Koro kopo no nyalo bedo gi lokruok sani ni koro nyalo ng'iyo ni to oganda chalo nade e piny Kenya. Taparo ni mano nyalo bedo lokruok maber mokalo. Bende kata mana kani winjo kano loso bende oluongo cartels mago achudhe ma bende wacho ni kose keta muma piny ne tentiere ga chudhe koro. Kanyo to kendo dang bed maber nikech ng'ini en to ng'egi nikech en bende osebedo ga chuth. Koro en bende ong'e achudhe go te ma kopo no nyalo mako gi muketnwa gi piny. Taparo ni jok modong kaka jok mano wacho mama mboga gi nika nyalo yude thuolo ma gin bende giuse alot ne kanjo giuse alot ne sirkal nikech sirkal dwaro chiemo kuonde duto kata mano ofise ma entiere State House. Nitiere kaka en gotele ye kanyo maduong' mowinjo bed ni koro mama mboga wuok e street kacha koro tero ne gimana kuno kiko mi cartels nikech kuno go ema cartels nitie. To bende jo boda boda ma bende koro oterege nikech kata mana kani winjo campaigns mag neno mama mboga gi jo boda boda duto te. Mingeni an kada aneno kaka no wuoyo e gine campaign. Na aparo ni kopo ni oyudo telo. To achiel kuom jo boda boda kaka moko manodhi godo e ginene e interview manoluong gi cha. Dipo no kawe moro bede minister mar transport. To keto kamano tingeni koro wange ni kare Kenya ka nitiere jok manyalo wacho to timo. Dong kata na Ministry of Transport kata na miyiero kata na migepe dong bende ber yiero kata na jolony koso dhawa ini nene nade. To ka koro en osedhi e pap momuoch konyen jogo ema koro dwa ringo go. To koro mage ma koro ne warite ni to kosekete oketo ng'ato ma ok olony nikech en koro nong'eyo ni jok mopako gi jok mane nigo mbulu lakini lony tok gi lony mar bedo ofise madongo go. To wacho maber ni en koro jogi modwaro ma jok moko molony mani moseloso tonglo maber ka koro iluongo ni dynasty en koro dynasty ok odwar makia ni koro kogolo dynasty odong gi hustlers odwa kawo Kenya olok ji tete samotieko mowuok to koro ji tete gin hustlers jok machandore koso odwa ni mondo ogol ji e chandruok mondo ket ji e mwandu ng'ato ka ng'ato bobedie gi gire ma ok ni nyako kwechi kodwaro no nyathinde odhi skul to ok ni nyako kwaye ng'ato ni yawa konya uru gona ura rambi mago no oserumo ineno ka Kenya ka sani ka ng'ato ninda ni to nyaka waluonga sani waloso group mar WhatsApp to ji luongore WhatsApp ma nyaka golne uru kata gimoro amora miyudo konyalo keto ji obed gi yuto moloyo manyalo miyo ji owuogie e ngimano to dibedie maber moloyo konyalo wewa ka wan hustler. Dong bende no singo kata hustler fund kata mnini George Dawa paro ni nyalo yudo sani koro toko se chamo. Koro banko se chamo motingi kaka nyalo yudo hustler fund. To aninge ni koro sani kose yude. Tadwa mana ndiko application amba dwaro hustler fund ngiswa kumi yude. Kaito kendo gik moko mano singo ne ji no biro keto kata internet bedo free ne nyithi school ngeni kaka university nyithindo dwaro gik makamago. Koro konyalo keto mago bende wadwa push mondo oketnwa gigo obedie Afrika kano wacho ingeni gima notimore mamit niya ne campaign manotim ne giwacho ni en issue based koro issues mane giriedo piny magiketo ni magi e gik mwadwa dhi loso mwadhi timo ne ji ondiko gi kwanza en wuon mag baba ne aparo ni ji wigi nyalo wil gi moko lakini mag Ruto ji opango mondika ng'ato ka ng'ato keto mana list ni en kopo ni hustler moyudo to en bende koro en gi geno gi magi mago warito wadwa nena ne owacho no ochako Tuesday koketo mo mapiny wadwa ng'iyane ni to kagi kotieno saa 6 Tuesday ang'o mosetimore ahinya e nengo mar mogo kama bende nosingo ni kata mna jopur ma pacho kani nengo mbolea koro gibro yudo e yo mogonyore bende parni George chieng' tich tarik 14 mar dwe ka dwe bende duol mochung' ne weche mag teke pacho ka indi bende gidalando ga nengo mar mo koro nengo mar mo bende rito neno ni nengo mar mo dhi gonyore kata oyo nikech nengo mo ji nosebedo ka wacho ni lwenye kind Russia gi piny Ukraine bende mabedo ka osebedo ka kilo ng'ikruok makamano ingeni mae makori wache seche moko inyalo wacho na nguro chielore gi more
Men no kwedo kabisa kane makoro wuok migosi Uhuru Kenyatta ne wacho ni gigi oken ma an ma ok matimo gigi otimore piny ngima ma ok Kenya kende man gi shidani. To kakoro en no wacho ni mago miriambo to donje office to tieko dwe achiel kapok odwokonwa mafuta piny. To donge ni nyaka koro wadwa mana manyo ji ma wanyalo ng'anyo go the street bende wakwayo mondo haki yetu omiwa nikech kata en bende onge ni mano hakiwa. Koro kik bedie ni kendo nitiere duol moro midwa lok godo mbaka ni chako dok ni ni ng'e kama koro kadonjo ayudo ka bwana cha otimo kiang'o. Koro wadwar weche makamago nikech sama no dhi kanyo en osebedo ei ofis no ong'e kaka ofis no tiyo to no chiko mo wacho ni an kadonjo to mafuta akene no wacho no dwa kete siling 80 lita ka lita akene no dwa kete ang'o but wan ko kete kamano donge ng'e ni koro kata ni go ne kura kata okigoyo to in bende in mana iye kanyo kodi boyudo ber wan madwa mana winjo maber. To kata na gik mathoth bende nosingo kata no odiochieng' manyoro kano loso bende wach mar choko osuru e pacho ka bende osebedo gi achiedh nade makoni kod kocha Ruto nosechopo kata ne ongala manyimo odiochieng' manyoro kano loso kan wacho ni en ema bende obiro bedo opara manyime mar neno ni osuru ochok e yo makare. Kabende no wacho kata mana ni nitiere moko kuom ohendni ma bende oselore kinde ma osekalo kaluwore gi koso choko osuru. Ingeni nitiere seche moko mana kaka wacho ni nanguro chielore gi moro. En owuon kano campaign no wacho maber ni KRA kik kawo osuru kuom jomoko ni koro iketo gini nikech jogi ok ohero president mane office makata jok mano oringo godo nitiere jok moko kuom gima nie court nikech ok gichulo osuru to no omiyo gi lwedo motegno mondo mondo gibed ma ok gichulo osuru. Koro popo no nyalo lokore mo wach ni joka koro wadwa ng'iyo mamacha ma koro no bedo senator mana Kuru cha ni to millions ma en go mani ikwaye gi jochok osuru ka be koro ker dwa dhire mondo chul koso idwa mana wire gi mo. Kopo no dwa wire gi mo to gima kendo chako wacho maber ni en owuon odwa timo mokwongo ne ji odwa bedo mbele e golo osuru. Kogolo osuru mo tang'e ni kogolo mar adier tang'e ni kata jogi onyalo dhiro magol. To gima nyalo wacho niya kata bed ni no wuoyo marach kuom jok ma ok kuom jok midhiro mondo gol osuru no wuoyo marach kuom jok madhiro gi kopo ni eno nyalo donjo kacha to tim kaka ne wadwaro kata kano onge office mano en gima ber ne jo Kenya. To kopo ni nyalo tame ni pod omiyowa mana mbaka mamit to wabro mana chwanyore kode ma kendo kwa dhi e yiero machielo to wadwa mana go koko kendo ni gigi no tami wuogi. Nikech ang'eni jopiny bende rito kata mna tende mar neno kata mna kaka obiro tiyo. Bende par ni nyakwara Muge Jwang' odiochieng' ma kinya e nyasi ma bende jatend piny Kenya moyier William Ruto biro bedo ka chamo muma e paw tuke mar Moi Kasarani mantiere bura Nairobi ka nyasi ma bende biro chakre sa 4 mar okinyi. Japiny okwayi mar mondo mi ichop kacha ibed kacha mano chakre sa 12 mar okinyi by sa 1 kata mna ka wano chopo sa 1 mar okinyi oyude ka isebet nyasi ma bende biro chakre sa 4 mar okinyi. Par ni arita bende oket motegno madirom jotend kata mna jogo kama ochiw mar rito arita kacha gin obila moheo 10,000 ma bende biro chopo kacha mar neno ni arita oket e yo makare. Kopogre gi weche maluoro Ruto mano jatend piny Kenya moyier we wadhi wach machielo mano moluoro josiasa magwa ahinya e gwenge mag Kaluo. Bende gisani nitiere moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Azimio la Umoja ba bende koro lieko ni jating ndai mar ODM Raila Odinga ne owuondi. We wawinja ne gima ne otiende Amolo kanyakla kod jotelo mamoko ne oloso e gwenge mag Sianwan kanyo gi otiende Amolo ma ena jalnero ma bende jaod bura mar Arieda Orengo bende nani kata gavana ma Siaya. We wawinja ne gima na owacho odiochieng' manyoro. Dr. Guru moro to nyaka wawache nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji odhi e yiero nyaka samitimo yiero ining'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan Bomas gi wuonde jakom nyaka dakika mogik okuodo ka to koro nyaka wuogi gima ber en ni waloso pend chik makelonwa pesa makata gikwalowa kucho to pesa wa Masiaya to biro lwet James Orengo emomiyo Jim
gi William wan koro genowa koro ni mana kuom Busiaya ka kae ma koro nyaka watiye maber. Nyakoro Magajuang mano na jaod bura mar Arieda mano tinde Amolo kanoloso odiochieng' manyoro e nyasi moro mabende notimre e gwenge mag Siaya. Mana kiwinjo kana mna gima no tiende Amolo wacho kwong monde sere koso uyu nitiere joma wuondo Raila. Ingeni Raila kae enen kama ne nitiere geno mathoth mane ywayo jok maricho gi mabeyo. Nikech kata jok mabeyo kochopo kama jok maricho kochopo kama ginene ber moro madhi timore to gigombo ni gibedie gin bende gichamie gima ber mawuok kanyo no. To nitiere jok moko ma bende biro mana mar dino wang' ng'at ma dwaro komni. Aungo tienda molo lwedo. An kaka an kibinafsi nikech an to tono na sebedo godo kata samane ji pod ringo kwayo mbulu. Ni na neno ka kata jok ma osebedo but Raila higni gi higni nyocha ok anen gi ka gin but Raila. An nayudo thuolo mar bedo but nyaka secretariat mar baba. To kana ng'iyo jok ma koro noluoro inyalo gike time mani ini ng'at manene no Raila ni kidwaro nene koro to ni kalo kuom kaka katel jomibadhi mobedo mos ni nyaka kadh kuom gi koro kichopo naneno kitamoji ana wuon ok en gima ng'ato wacho na koro an mano gimotiendo wacho no gima nyalo ywak ni tang'o mane muno gi wacho gini e wang' sa nikech sani ting'eni koro chako sepukore ok inyal chako jowe mikete ok inyal tuome kendo mikete okombe dak na gidino kata mna buge makama dak ne gigoe kata koko seche gani wan uyudo waka ok unyal golo wabedura beda achiel kuomwa to wan be nyaka wabed manaka mano e gima no winjo gi tim seche ka lakini osetimore koro ngene waywak wanyalo mano kora wacho ni gidongere wacho ni timo postmortem koro wanyalo wacho ni mano anta nyalo wacho ni en adier ng'at ma bende kwera but aneno ka nitiere jok mano wuondo baba mapek makore siro gima utiende Amolo bende koro wacho kanyo kata mana gima no wacho kata mnodo chieng' manyoro wach mabende kata mana ka ni winjo kan neno kata mana weche manyien manwa kile TV mar Ramogi Orengo gino buro dinga gini bende no lose wi wach makamano ingeni gik moko anang'ie afem ng'iyo gini koma ber gi koma rach jok manyalo bedo ni notimo richo kata en ng'at achiel to ibedo kia kaka inyalo yalo buche kata mana ker makoro wuok ni ng'eni ker ni ne gigwere go ahinya nyadiriyo to ker ni nokone jo piny ni odwa bedo higni 10 to Wuod Njelo be bedo higni 10 to kogik ting'eni ok ochuno ni nyaka ipak mana wadu sate ni mana kimiye gimoro samoro inyalo nitiere reverse psychology ma bende ji timo kiani mana nyalo wacho nang'o gi dholuo iwacho gimoro maber e yo marach kata inyalo wacho gima rach e yo maber koro ng'ato ka ng'i to oneno ka ipogori gi ng'at mane in cha oparo ni chwako gimachielo ni kare ok ichwak gino iyawo mana thuolo ne gimoro machielo mondo otimre koro miyo kata en bende kaka no opuoyo wuodwa ni nikech ng'e gimomiyo awacho kamano ne en gi telo to ne en gi migawo morito telo to en gin giwegi kaka ne gikawo loch higa mar 13 to 17 donge ne gikawe although ni ne gikawe yo marach nikech ne waywak e ndalogo duto te koro kaka ne gikawe no en ema ne en jatelo dak no oketie mondo gikawe koponi ni nodwaro ginene ni nodwaro miyo baba kato kendo gimachielo mana neno ni en jigo campaign jiringo koni gi koni en ne oko campaign thurgi mana nyaka koro dakika mogik eko ringo dhi thurgi to wuoyo mana dichiel parie ni gini koponi dine odiochieng'no ni nolo oywayo ji kata 30,000 to notimo kamano dweche 3 ko olando ne ji ni mae ng'ata nikech magi ma donge dino timo tim maber to kendo dino ywayo ne wuodwa vote lakini yani ngene campaign maduong' motimo malich notimo Kisumo to koro Kisumo notime campaign kuma onge ng'ama dware campaign mar baba joka jo baba automatically makoro chakara mana ni campaigns no kotime yo makare kata mana e kor tunge mag pacho kae en oko timo ne baba campaign
kaka ne nyalo time nikech ne en gi gik moko ma no nyalo dwaro, ne en gi instruments gi resources, no nyalo wuok kata gi projects kaka ne wuodo njalo wuondore no yawo projects kande. En bende no wuondre no yawo projects to gomna bul, o yawo projects to gomna ne baba debe. Di wawache ni ng'ani to wang' ni to no yiech. Lakini en ng'eno wuoyo to doko chieng' moro Mudavadi no wach moro ka ne gin e rally achiko ita kama ta nene live ma ok ng'ato nyalo wacho ni mano clip molosi. Ne en live. To wacho ni jothurgi ni kata baba bende jogi wuondo nikech odiochieng' to pako baba. To kogi kotieno kodok thurgi kocha to ngiso jogegi ka ngiso Rigathi Gachagua ni kik wuoge Kenya Kwanza beduru mana kanyo. Gima no wacho no ng'eni ne en adier, ok no nyalo wacho miriambo nikech kadi ne en miriambo to nitiere kaka ng'ato dino chung' mo wacho ni kanyo tiriambo na wacho chieng' mane. To en no linga kane Mudavadi osewacho mano to en no linga to wachno no rumo. Apa ni ose nikech sani koro yiero osetim, jatend piny Kenya bendero no seyier koro dhi chamo muma. Koro aparo kata mana ni gwenge magwa makaluo jotelo ma bende nitiere kacha. Koro nek bed ni kata mana kwa chopo kata mana e upara manyime kwa dhi nyime. Nek bed ni waneno kata mana kaka wanyalo dongo gwenge wa mag kaluo. Joko nagi igni abich thoth makata kijang'anyo to king'anyo ma igni abich rum. Gin yose. To ng'ato se donje office. TV ma ukwer ni okuneno, yaw TV no ine, iwinj mbaka marach ni no, kato rach ni to chik iti iwinje. Onge ng'at manyalo yombo, ng'at ma adui mare, ng'at manyalo gore ga adui mare mokia kaka adui no wuotho. Ni ikia sama adui mari nindo, tikia sama ochiewe, tikia gik motimo mondo mi obi onyagre kodi. Kopo ni kiae to onge kumibiro dhiye, mano kendo kopo ni ung'anyo igni abich ma wan go sani ni, to onge kama wabiro chake, wabiro kendo mana chako gombaka bang' igni 10 nikech ka ung'anyo sani to pod odhi yombo nikech uonge gi achiel e kindu. Wabedie ni wan bende wang'eyo adui marwa kako chalo, gik motimo nyaka wang'e nikech ka ok ing'eyo to chieng' mokoro wacho ni notimo ma tibiro kwere nade kionge gi gimi ng'eyo in kuome. Nyaka ibed ni ng'eyo ng'at ma idil godo. Koro omiyo igni abich gi aneno ka jomoko ywak niya ni gavana makama osewacho ni nobiro tiyo gi migosi William Ruto. To dang'o kos mako tiyo kode nade to mano kore e patriotism. Ka ukin patriot. Donge ji duto gin jo Kenya. To sani koro waloso mwandu mar Kenya mangima. Ok walos mwandu mar Kalenjin. Ok walos mwandu mar Joluo. Ok walos mwandu mar Nairobi. Waloso mwandu ne Kenya mangima. Koro mwandu ne mondo mi walose nyaka wariwre mana waduto jok moyie to gi jok mane ok oyie gi jatelo manie office. Kaluwore gi jomodar mana kaka nisewacho mana kaka jotelo mamoko bende nawacho ni jomoko siro Raila godiochieng' gotieno to gisiro kata mana kweth mamoko. Nitiere moko kuom jokanyo ma bende osedare riwruok mar Azimio la Umoja, moko bende oseriwore gi Kenya Kwanza. Mana kaka isewacho ni sani jotelo nek bed ni tiyo gi jatend piny modonjo mano William Ruto. We winja negi mane en gavana machon makaka Mega Wycliffe Oparanya gi jotelo mamoko no loso kaluwore gi jogwek ma bende osedar e riwruok mar Azimio la Umoja. Quite a number of members of Azimio going to Kenya Kwanza. This is very unfortunate, and if they are being enticed to move, this is an election fraud. We call it an election fraud because you cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, nawaeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie, mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. 2027 uchaguzi kija, wewe mwananchi utaangalia sera ya mtu. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja, tukae na amani, tufanye kazi na rais Mheshimiwa Ruto, kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika, na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo.
Nyakoro mgajwang mago gin jotelo adek mabende oseloso kaluwore gi okenge mar dare riwruok mar Azimio la Umoja. Winjo kanyo mane en gavana e kaunti ma Kakamega mano mong'ere kaka Wycliffe Oparanya, bende winjo jalup gavana masani ma Kakamega Ayub Savula kanyakla gi gavana ma Machakos Wavinya Ndeti. Koseloso Wavinya Ndeti nosewacho ni en obiro tiyo gi jatend piny Kenya moyier mano William Ruto. To gimomako dhoga en mar jalup gavana ma Kakamega mano Ayub Savula, mabende wacho ni en ni ichune achuna gi bede riwruok mar Azimio to chunye nantiere Kenya Kwanza. Ma en mibadhi mapok nadwaro anwang'o. Nikech kano ng'eyo ni chiemo mimiye no en chiemo man gi sum. To bede mesa nang'o chamo chiemo ni kata oduogo wacho ni en no chune gi sum mondo cham. En no winjo kirre mana chon mondo dhi kuno. To kaka Wavinya Ndeti owuoyo kaka ananya awinje. Ok ni koro oweyo chama mare no dhie chama mar president. En itiyo kode kaluwore gi koro kaka constitution marwa wacho. Chike mag Kenya wacho ni wan gi serikal ariyo mar government to gi mar county. Koro magi nitiere kama girome magitiye. Omiyo Wavinya Ndeti ka ok cross ni en koro oweyo Azimio, kokowe Azimio ni koro odoke Kenya Kwanza, mano oluwore gi chik. Lakini mar deputy governor ma Kakamega, macha to en mibadhi. Mane mibadhi mabenda seneno go ka jok manoyier kata jok moyier manochung' kendgi ma ok nodhi gi mrengo makoni gi makocha. Ni yudo ka gin bende gise wuok gi ng'wech gidhi mondo gimadh chai gi moyier president. To mano ing'e ni namba achiel giketho singo mane jopiny omiyogi, nikech jopiny no ok omiyogi singo mondo gibed gi ng'atno. To gin koro ang'o momiyo kane jopiny oyie kodgi nikech ne kama ne gichung'e no, gichako giwuok nade gidhi to kata madho chai be racha kata mana George madho chai gi ng'ato kimadho chai tiwuok kaka ne ino ok iwuok kilokori. Ng'eni chai moro nitie ma kimadho to oloko nyaka pieni yudo kopogore, pieni opogore ma kane ilando to koro irateng' tititi. Mano ok en chai maber. Madh chai tibeda jaratiro kama ni ichung'e cha. Niwacho ni abiro chwaki to mana kitimo gima ber kaluwore gi chik. To kopo ni idhi timo kaka ni campaign gamen miyanyo ji koro idwa kitimo kata ni idwa chulo kuoro moro kuom ji to ok abi chwaki nikech mano ok en kaka ne adonje bunge mondo mi atim. Koro gima ne jopiny omiya adwa tiyogo kaluwore gi kaka jopiny dwaro. To kata mana kineno kata mana kaunti ma Kakamega kuom ranyisi Fernandes Baraza gavana moyier nikech pok ochamo muma e kaunti ma Kakamega ni gi jalupne mano Ayub Savula mabede koro naluso. Ne gichung' kod otiko mar ODM. Akeni sani koro kata mana picha ma Ayub Savula chiwa. Akeni en picha machal nade nikech mondo chung' ma owuog mana oko e lela mar wacho ni en nodhire chunye na onge kanyo. Akeni ranyisi machalo nade. Ing'e ni nyalo somo gimotimo no e yore ariyo. Nikech samoro owacho gima boss ne bende wacho. To samoro owuoyo mana kende. No winjo wabede gi chik moro ni ng'at moro mosebam gi jatende. Nitie kaka jatende konyalo resign to resign owuog odhiyo. Chik obed ni chune ni kosegolo wach e pap moseloso gi ji mowacho ni en gino ok odwar. To chik ogole ofis mondo dhi omany ofis machielo kata omany ofis no kaluwore gi odog ne oganda mag piny mondo duoge kende ofis no. Gini koro tweyo matek emomiyo ineno kaka ker makoro dhi no bedo kage otiyo higni 5 ka bade ne mane toke imino bade oywako gomo na nduru to onge kako tim. Koro mano dhi chendo kata mana mar governors ni bende. Bende warito neno kata mana kaka obiro tiyo kata mana gi jalupne Ayub Savula kaka biro tiyo gi Fernandes Baraza. Otek. Nikech eno chal ka gimo osebalo. En osebalo chuth nikech kopo ni Baraza manochune kata Azimio ema nochune koro oseng'isogi koro in ng'at manochune no ing'e mana ni tiyo gi ng'at ma itiyogo to onyalo ketho ni gik mitimo onge koro kata tich minyalo miye kaluwore ni en deputy onego bed ni
koro ni jatende miye tich modhi timo. Koro nyiso ni kopono miye tich moro amora modhi timo, to onyalo balogo otimo mana gik moko nono. Nikech odwa ketho ni mondo ing'e ni in kare okiti. Bende kopogore gi mago wan warito neno pod wantiere gi higni 5 ka mar nono tije mag sirikal. Mano kotelne gi jatend piny Kenya moyier ma bende dhi chamo odiochieng' makiny kanyakla gi kidienje mamoko jood bura e county, jaod bura kar chung' od bura mari, governors, senators gi mamoko, MCAs be kik wiwa wilgo. Kopogore kar mana weche mag siasa maluoro siasa mag kweth ka kweth, we wadonjane e weche maluoro doho. Ang'eni doho noseng'ado bura, mano doho maduong' mogik noseng'ado bura ma bende koro nothicho oko buche ma bende nakwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Kata kamano bende pod warito ndalo 21 ma bende pok orumo, manego bed ni jong'ad buche 7 mag doho maduong' mogik nego bed ni nyiso kata mana jopiny nang'o momiyo ne githicho oko yiero makata ne githicho oko buche mana kwedo William Ruto. Bende Martha Karua mano jalup ogai mar ODM ma bende notelo ne kweth mar Azimio. Bende nitiere wach ma bende nowacho e oderani kaluwore gi buche mano ma bende nong'ad kod doho maduong' mogik. We winjane gima Martha Karua owacho e oderani. Tunaheshimu au tunatii hiyo amri sababu ndio ya koti ya mwisho, lakini hatukubaliani kamwe na hiyo maono ya koti. Kuiheshimu ni kusema ndio nchi itaendelea kulingana na vile koti imeona. Lakini kwetu hatukushindwa, tulishinda. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais. Lakini tunaweza peleka mahali pengine. Ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine. Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air balloon inaweza nipeleka East Africa. So I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment. Nekoro mgejua ng'amano jatendon bura mar nak Kenya. George winjo kanyo kwacho ni hot air balloon nyalo tere nyaka doho mar East Africa. Kata mano olika no brodhi okonyiso kara mana jopiny ni an koro abiro dhi. To bende wacho no brodhi e ting'ne en owuon. O kaka mano mar Azimio la Umoja. Ken kano wacho wach makama kaluwore gi in pachi. Wacho to no wacho maber to anene nyadiriyo. Kopo no nyalo timo kamano to nyalo timo tim maber mondo wawinje kendo duond jok ma bende olony e weche mag chik mondo onyiswa ni to be kamae kaka ng'ado bura. Nikech aning'e ni chieng' mano ng'ado bura no nabedo piny seche 2 ka chiko ita winjo gima mama no somo. To kano tieko somo to owacho ni ji oriti ni mano keto mana machuok. Ji oriti bang' kia ndaladi 21 ni kata ndalo kaka no wacho giga winjo mana kalale wiya nikech ne iya owang'. Ni koro kubiro gole maber. Koro chunya moro kona ni to koro kase winjo mar seche 2 tema winjo ka onge gimitimo. Tidwa keta piny kendo gi seche 8 mondo ing'isa godo gik manono. But kaka ng'at mong'eyo kaka piny ringo, abiro beda piny mondo achiki ita winji nikech ng'eni gigi be ka ok iwinjo tionge gi kes. To kopo ni ng'at ma pod nigi geno e gimimanyo to nyaka iwinja gima kaka dui mari chalo to gi ng'ama inyalo ng'eyo ni en dui mari to gi ng'ama ni kori. Koro mano wanyalo winjo kamano. To mar ariyo gima jalup mane oyier kaka jalup baba Martha Karua owacho. Na anene yo machielo naduga neno ni Martha no participate motegno ahinya kane wan higa 2007 kane mibadhi no bedo mogundho e yiero. Ng'eni mibadhi no gima nomiyo 2007 nobedo matek. Ami nonro ne kaka chalo. Higa 2002 kane ji odhi e yiero mane iketo Kibaki e loch. Iyudo ka jo Kenya no oriwore te mak mana Mount Kenya to gi North Rift. To kane yiero okwano mbulu kano osekalo nus matin ni to
to moino kone Ruto guru ni yawa ywauru badu piny ndikuru barua moro muwachogo ni gino oseyombwa pok okwan kura morumo nikech king'iyo namba mag ji mane nie Kenya mangimani ne gin jok mathoth ma ji ariyogi ne ok nyal match namba ma gin godo. Koro kane watieko mano nwa yiero nodhi maber ma bende en yiero ma pod iwacho nyaka sani notimore maber mapok nodwaro nwang' e Kenya ka. Aya kane wabiro 2005 wadhi e referendum ji ochako go kura mana the same pattern. Ogo kura mana kamano to kabinde ariyo ka nochung' mana kendgi kendo noyombgi e referendum no sipwap. To ka ji obiro e 2007 ji ogo kura e the same pattern. Same pattern. To mibadhi manotimore kanyo nikech ji nong'eyo maber ni namba ma ogogi ng'eny moingo ji ariyogi. Wasenene diriyo. 2002, 2005. Koro ka ji nogik ka macha manomiyo ne tulo muoch maduong'. To kiwuok kanyo ichaki biro e 2013 the same pattern kata mana sani ji gocho the same pattern en pattern achiel ma ji gocho kaka jo Kenya gocho ji gocho ga ni North Rift riwore ga gi Mount Kenya to giyombo kata gin mana ji ariyo kende to giyombo oganda ma thoth oganda ma kwar mon koro nitiere ng'eny mar Kenya giyombo. To Martha no ochung' matek kowacho ni oganda ariyogo ni noyombo gi ratiro. Koro en bende sani ng'e koro gimodong' koro jukumu mare. En bende koro kawe kesni mane kendo morna. Okawe kesni odhi oyal mondo wachi kopo ni nitie ng'at manyalo pimo sembe gi nyamin to nyalo pimo ni to mane wacho 2007 cha dongo chala gima nikech pattern mar voting en achiel. Koro tema ne nikech mano bende obiro konyo jo Kenya. Wan to kotimo mo succeed ma joko wacho ni makama to okonyowa. Wan wayweya. Wan duto te waketo wenge wa mar ng'iyo. Ponono ni Martha Karua biro chopo e doho mano mar Afrika Magwe, mano East African Court of Justice. Kata oyo wan wang'i wan iti nyakora mgajwang' mar neno kaka chenro makamano dhi chalo. Kwa kamano jojan no ka odong' mana thuolo mar dakika 10 kende to teko chenro makamano kich kaka wanene donjo chakro saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi. Bende biwa kik wil kata doko ni wantiere gi okenge mag siasa matimre mang'eny e pacho ka. Malkia Elizabeth bende nong'elo rengo koro chenro mar ik mare bende dhi nyime e piny mar Ingereza. Mana kwateko chenro makama Malkia Elizabeth nyakwara mgajwanga kawuono ken chieng' wuok tich igeno ni King Charles mar adek biro romo gi jood bura mago mag Westminster ka bende ringre mare ibiro ter St Giles Cathedral ka otene kata mna kotene kod joka kingi. Wang'eni kata mna odirane kanineno sanduku mare na itero mar mondo mi jopiny gwenge mage Ingereza onedo gol Scotland ka itero nyaka e boma ma London. Akani Malkia seche mabende koro kopo mare mogik dhi nyime nego bedni iike chien tarik 19 mano chieng' wuok tich bar juma mabiro. Akani bro pare gi ang'o jojo kosingaram na Malkia ni be kia wachne. Igni 70 ka Elizabeth obede kom maduong' mane rito piny mar wabeberu mano omako Kenya gi ng'ute makata yweyo ok waywe. Adwa wacha adieri ng'eni wan jo Afrika wahero ga puoyo ng'ato kosenindo. Ipuoyi makata ni rach tipuoyi. Kendo wacho ni in ng'at ma kendo giko wach richo mari. Lakini maendi ene mano ochung' no chalo Saulo mane chung' koneno kaka inego jo Israel kano gitemo wacho ni o Nyasaye kamacha. To mama ni emano chung' ko onyono tiende piny ni jo Kenya kik pusre lwete ma gik mane gitimo to Kenya kende Afrika to gi part of India kuond manegi gikao manegi rito ndalo go duto. Koro an gik manyalo parego anyalo paro mana kaka ji notho e Mau kane otamore ni ok giwe to jo Mau koro movement oketi ma koro nyaka dirgi adira gi thuon. Mana nyalo paro godo mam nikech en mane en jatelo. Ma koro kata Lake Victoria ni ne ok luonge Lake Victoria. Magi e kinde giduogo giloko ni nikech gine mana gikwongo neno nambno. Jine kare wan ne waonge kare doge kanyo, wan ne wakia. To jok ma bende ng'ato be nyalo bedo gi gima ber moneno ng'eni mama no kondo kende mikete wiye kama.
ko oloke mo usi nikech en gold. Gold akiani waluongo nang'o da? En mula. Mula. Olalna. O en mula ma koloki e pesa ma Kenya, to kidwa tero kata nyithindo school, ok inyal tero nyithindo matin ne 70,000 school magisom magitieki. Mana mula kende mokete e wiye no kende. To mano gima ne ok ong'iewo, no kawa e Afrika ka githuon kidhi godo thurgi. Koro ang'e ni wan kaka jo Kenya ahinya ineno ka wahero gik ma England, but ok wang'i history kaka gigo nobiro. Ma samoro iwinjo ka wawe kata tukewa mago piche ma Gor Mahia mane wapako gacha. Ni tinde waweyo ka Man U kata Arsenal tugo to wacho ni leo tutawachapa. Leo tutawachapa. Buito tutawachapa we ni nani? Magi gik moko to kiherie madala wini dwa hero ng'at manodeyo momiyo sani intiere gi chan manyaka sani. Gine magiketo kata mibadhi matimore Kenya ka mag mecho kata mag dynasties go. Mago gine mane giketo. Nikech ne giketo jok maging'eyo ni ginyalo gogo ohala nyaka sani. Koro ka wan bende sani koro wadwa jifanya ni wan wakia gigi. Ni wan wahero Manchester United. Wan jogo kiai makati tim manang'o. Kati bet mi gol mana pesa ni to gibiro mana chamo to ito onge gima ging'eyo kuomi. Koro wabed jok mohero thurgi. To wawere gi weche mag ni koro wazungu beyo moloyo rotenge. To karamna kaka iwacho rachne to gimoro amora man gi rachne nyaka bed gi berne. Apani berne an manyalo paro en kana wuon gi manokingi ne otho. To kana otho ing'eni noyude ka notimo limbe e pacho ka. Makoro wuok e pacho ka Princess kodhi kocha ke en queen. Mano malaki. Apani mano karamna sigana karamna historia. Maparo ni karamna piny Kenya ibiro par godo. Queen Elizabeth nuwuok ka en princess kodoko dhi bedo king. Mabende jomoko osewacho Kenya kani ni to kano bedo king queen ka en Kenya ka. Donge be no oduoge okele ringre bende otho e Kenya ka koko chako duoke kuno. No okel ma sanduku nwangu ane. Okel nwangu kani kechwa. Lakini mano to notimore kendo nomiyo wa history nikech kata kuond manoninde kuond manobede ineno ka norit gi manyaka sani pod gintie mana kaka ne gichalo ndalo no. Omiyo ka dine bedo ni beto mano bende dinomedo ng'eni wan to gima kamano kotimore to miyo wabedo gi thuolo mar goyo hala gi jok moa oko nikech biro gikoni gidwa dhi ninde kama ne queen oninde. Mano ohala ma wane mwachamo. Koro mano to nyalo bedo ber korwa Kaka mano Jojan no kasa koro mayo wangwa mana wach ni mogi kod chieng' kawuono bende koro kono mana seche ka koro wang'eni jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta tipone bende neno ka gazede kawuono koro chal ka gima gone oriti nikech koro wakono mana seche to koro loko telo. Ibo paro Uhuru Kenyatta gi ang'o mana kwatiko chenro makama? Uhuru Kenyatta abiro paro gi weche Uhuru nowacho chieng' moro e liend min Mudavadi ni to kwani piny Kenya ni igni ibiro mana rite gi kabinde ariyo. An mane gima duong' madwa paro godo Uhuru. To gima nowacho no jothurwa kata jo Kenya ka owinjo dogi e chien mondo ng'e ni to kabinde ariyo gi gin ema gin gi jogo mogine to ne ni ndaka ne gichak rito to wan mana gi ywak nyaka sani ma kata pi onge e udi. Kata mana Nairobi ka iyudo ka pi onge e udi. To koro gweng' kucho to nyalo chalo nade ka Nairobi ema onge capital city mar Kenya. Ere kaka wanyalo bedo. Koro Uhuru nowuoyo kanyo mana wacho ni kanyo to nowacho adieri to gima nolak kanyo ni sama ne odhi donje telo cha nowinjo we sama ne kata noneno ka baba ne yombe nowinjo we ni yawa kabinde ariyo kikrit Kenya ka. Koro wawene bende joramogi bende okawe gini oringo godo. Sani dikoro waneno gimopogore. Ero kama na inyado dako sintiere gi wach mugi kwatieko chenro makama? Anyalo nyiso joko nagi ni kata muma wacho ni to ng'ato no manyasaye ohero en ng'at magore piny kata dibiriyo dichieng' to chung' malo. To ka koro in igori piny mana diriyo didek ni to koro sani koro idwa nindo piny ok ichung' kata TV wacho manang'o to ok idwa ng'iyo gi wang'i ni kata Ruto sami dhi swere in ni ji mang'eny wacho an status mara koro awayo mana ji wang'ong' uru wang'wa e TV
wane gima ng'ano wacho, wane kaka odwa timo, wadwa bedo kode higni, wati kode higni abich go, ok nwatiyo kode ni wadonje e mrengo mare mar chama. Wadwa tiyo kode kaka jatend piny, ma gimotimo marach to wane mwadwa ng'anyo. Kiku dog chien, to kendo kiku gine kapok uyudo gimoro, to kiku bed ni uyueyo. Ero kama na inya Joji, tuwani sani lokori mana kendo jauche, ero kama na inya kumbiro. Wao yogi. Ero kama na inya kumbiro tu wako kinyi makauna. Nyakora mgejongi kanyi benda pakilewe giko mara tu wakano kazi nyoka saa odo mana dakika chiel kende to romo saa ari maru kinyi. Manyiso ni chenro mar kaka wanene kita kod Victor Makajuma nego beni donjo eya. Mko kama noriti urumasani mana tayo chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Kikidi maboro. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Radio Ramogi